Wood Mwalimu no lorna penye gromo weekend ero kama na nya Wood Mwalimu wadu kamano to mana gigi mikete yi kauru mos makende bende mar Nyarawila mabende okobedi go kauno kodhi bedo kode chenro makama dichng'en nyakwara Mugajwang kumano okawo thuolo makende mar go nwero kamano ni en kodu kanyakla kato beni onge kodwa kaka wuone studio to kata kamano en be oluo chenro ni endi kamora mora ma en tiere kumano kauru mos makende mar Nyarawila nyakwara Mugajwang. Sinia wachak mana kodi weche ang'ene ng'eny misebedo kiluwo maber gi marach ka wachako. VOJ marach to gin mna moko mang'nwa wuoye kaluwore kod gigo mwaseneno katimore kor piny. Juma mokalo nwarem wacho kamano onego wawache weche mag nek masani koro dwa ng'eny ahinya kaluwo nyineno ka nyen kama gambo ma jaduong' nyonego ore kendo mne dalane. Inyalo paro chien kacha bende nitie bwana moro manodhi odere kamare to gi dhano mang'eny ma weche mag pala jomochuo pale kanisa apa ni oganda luo nyaka koro penjre ane ni to en ni nek masani koro yote lwet jini ng'eni jaluo no oluoro remo to gigi dwa medore ahinya makia ni en ang'o makelogi. Ndalo moko iwacho gani media ka ema ji puonjore gik mang'eny koro akia ni kaka wamedo lando gi kaka dhano neno ni kara ka ng'ane okosona ka ng'ane otima kama to akaw ngimane nikech jomoko bende osekaw ngima jowetegi. So aneno ka weche mag nek machon yande onge e kind ogandawa dwa medore ahinya kendo kawa gi buok ahinya mami adwa kwayo jogo manie otelo ne kanisni jogo manitiere national administration kaka chifewa jopuonj to kata mana kaka wan jofwambo apani nyaka koro wadoge chien mondo wang'e ni ta ang'o madwa tim mar konyo ogandawa kapo ni en puonj to kara koro wachaka puonj mwapuonjo ji ni ka ng'ato chwanyi ka in gi dang'ni mag paro to ere kaka ditiek weche gi e yo mayot ma edho kikaw ngimani kata ikaw ngima nyawadu nikech odiochieng' nyecha wawacho kamoro gi Ken Muga to gi Alan Obiero to gi abich gere aput moro wanago ka chieng' moro achiel weche mag nek gi ng'eny mabit ka kone gi to kara koro wadwa mayo Fredi janam tich nikech ka koro bulletin wa en mnani nochuo ng'ato gi pala ng'ato nodere ng'ato noturu ng'ute kamano chalo koro matangazo ya vifo nikech gidwa bedie mang'eny mapok nwaneno ga koro en mana kwayo nane oganda luo ni wadogie uru chien wapenjre uru ni to kaw ngima nyawadu ni bende en gima ber kapo ni nyawadu ochwanyi kapo ni nyawadu otimo ni gino marach yie wadogie uru chien ta hinya mogik wamanye ler mar Nyasaye kamano ler mar Nyasaye jachien odo en jachien ni koso en ang'on kech odo nyaka kanisa gwenge magwasi mane jakwath mar kanisa mar Adwen ochuo wadgi gi pala emomiyo orama oguyo wacho ga ni breg piny ochot nikech gigi koro dwa timore mang'eny ahinya mabende ipenjori to kara piny ringo dhi kanye nikech ok kal seche 4 kata 5 eka odwa mar fwambo ka mokwa winje wach ni nitie report moneg ng'ato kamoro kaluo pile letnde en gino marach en gino marach oganda wapenjre uru ni to wachomo kanye gi weche mag nek makoro biro pile oneg ng'ato jomoko gore ng'ato tho ok en gima ber wadogie uru chien kamano Governor otamo dhoge riek wacho jachien yango ne nyinge kata kama jachien onge breg pinye mochot piny omer Victor piny omer pinye momer koso dhano momer dhano mane e piny joma riek koni ni piny omer dhano ting'e ni komer to koro tieni wiye ntiere kaka
obeli e gigi lakini piny komer to koro gik makamagi ema koro neno but Victor kapok ago wiye to yie mondo chiwnu mos makende mar governor machon ma Homa Bay mano Akuba Achilaus Akuba Cyprian Awiti Uda Goglo yes the son of the chest of the soil yes iwacho water mera kula dawa chamiana that particular yena don't just die talking kito wewe nchane waloso chelo moro mane Ken Bugane lo sera Bogia FM namo kido Akuba kane thothne ne nyaka yud gimoro mane nyalo mako samweje noridore nyaka ne nyiere malaki magulcha ne yes mane nyiero mane omiya nikech jano tudore kod ngeso gimoro sa 11 kama kuom thuolo mar law mana dakika 30 ma gima jane mako godoga okoni ochako wige gi kaka wanene ochako jumbe kaka wanene kendo nene ayudo ka jaduong kendo jaduong wiye ler matek onge gimoro amora mwawacho chieng' wuok tich ka wuok tich adwa chiwone bende mos makende kamoro amora ma intiere ma owinjie kaka wanene Victor nikech ni sama joma dongo machalo kamago mabende osebedo gi lony kendo setelo ne oganda wa winjo kendo paro magin godo nyo kwayo ni tim kaka wanene kwa ido thuolo to chieng' moro wadhi mondo wagoye kode mbaka e pare kama oywe obro manye thuolo Victor aparo ni maracha kapok abire marach bende ntiere kwetho oganda wa mano jomatindo ma jomatindo luongo gi dho Kiswahili ni tim mafisi akiane gido luo iloke namo nyo giwacho ni mama min piny nyo chwanyo gi ahinya nikech mama nyo ni giwendo to nyo giluonge mondo gibudho wendo karin kacha mano nyar Magufuli manyole mama nyole mo baba kendo kwayo ne awi maber to koni awut mama bende nitie to ka gineno wendo be wendo no gineno ko wuotho maber e mbui godhiambo koro nyo kunya Anna jaote Victor jaote golero wacho chopo mondo mama opargi e gibudhie wendo simba kacha sama koro ngwecho chomo idho kone yawuoyi go ni juma mwadonje ni en juma mar lamo gi tweyo nikech wachomo kuma koro oganda luo wenge gi duto te ni Addis koro en lamo gi tweyo miluma magin godo no mondo gidwok piny Bishop Ogonyongere nyose go poro ne gin gi lamo mapek ahinya mar lamo ne Migosi Raila Odinga ne komar AUC koro Bishop Ogonyongere wacho ni ma en juma mar lamo to kata kawuono Bomas of Kenya ka wakeini ma chama mar ODM nigi lamo mapek to en mna lamo mar mondo jakom Raila Amolo Odinga mondo weche gi odhi maber EU koro juma ni kamora mora monagi nitie kata ko kilemga to wacha ni Nyasaye dwachi mondo timore gini wayude nikech ka Raila Amolo Odinga yudo gini to wayude wate erokamano en lamo gi tweyo erokamano kora geno ni Beatrice ma bende watiyo ka oyudo wach Betty oyudo wach bas Betty en lamo kelo jite Betty nyodwa wuok kodwa tung mosuo e wechegi tangeni koro winjo kendo ageno bendo bro rewore kodwa e lamo erokamano Betty nyakopere mondiek kendo kopere glory kanyo nyange no tero misa nyoro mar lamo ne jakom kendo nyo ngisa ni jumanite Rosario tinga odesa lwete mana ni Nyasaye tel ne jakom Raila Odinga wuodhe mar manyo kom mar AUC yoke kibende kone no ka jo odonjo gi bul e ndege gi firimbi gipenjere weche mang'eny gongengo bul wodhi ga Addis Ababa kocha Victor koro ng'ama pok otongo nango many fundi okay wach poni kuomi paro ni marach na en jeyo segowi weche mag nek madhi nyime pacho ka to gin gik ma ang'ino wabiro go yembaka mbele moko ntie wabiro go yembaka gin weche ma mako chunyo oganda nikech odiochieng' kodiochieng' Victor kidonji e mbui to kichiko iti en nek ma koni gi kocha koro aparo ni mana kaka wacho ni piny omer wang'iye ka nitiere weche matenore gi dang'ni mag paro weche thoth momako oganda ere kaka dhano nyalo yudo konyruok nikech ing'e ni moko bende nitie ma samoro ng'ato wuotho godo to ka koro ang'iye wang' kata yie muoch to gimoro matin ma kizungu luongo ni trigger yes
kata slightest provocation yani ng'ato gimoro nyalo tugo ng'ato koro ji mang'eny nigi wach marito mana gima tugi taparo ni nitie yore ma wanyalo solve godo weche machalo kama gi Victor nikech sa paro ni wanyalo weye nikech nitie bathe kocha mangnwa mana kar dhouno jomadongo eni tinende od thieth ma Kenyatta osebed ka ndiye rameny makende nyakwar Mgajwang' bang' ka jal moro ma jatuo nyocha ng'ato odhi e osiptal kendo roko ng'ute gi pala ma ochwe owito ngimane ma biro ndalo manok kende bang' ka masira moro nyocha oneno bende kaunti ma Siaya e od thieth ma Bondo Sub County Hospital ma achiel kuom jotuo ma en obila no chuo gi pala jotuo mamoko ariyo achiel kuom gi ne nyathi ma jahigni 14 magikone koro Nyasaye ne okawo ngimane magitekelo penjo ni to arita jotuo chalo nade ute mag thieth ma bende wan go odiochieng' manyoro jatatije yor kojolo e od thieth ma Kenyatta ne oloso ka wacho ni nonro dhi nyime ka otele kod telo mar DCI wach ni endi en wach momako dho oganda wawinjane kaka nowuoyo mokwongo not have evidence that anybody walked in and committed a crime and committed the said crime. We know for a fact that the patient was murdered in the ward. We've handed over the matter to the DCI. There is every chance that this person did not walk in the manner you've described, but we trust the DCI to unravel the mystery. Mano jatatije makojolo mar od thieth ma Kenyatta. Aparo ni Victor weche ariyo gi weight gi pogore king'iyo ma Siaya to en ng'at manyo chalo gi mawiye owilore kata ogwenyore kaka wacha kata doko ni pod ok wayudo report mar obila mawuok ka psychiatrist ni psychiatrist ni wiye ne chalo nade but kibiro e wach mar Kenyatta ni mae en wach makoro ineno ka DCI okawe nekech en a criminal act nekech Victor en gima lich ne seche 24 jatend migawo mochung' ne thieth pacho ka nyo pod ok owuok oko maloyo seche 72 mondo mi olosi nekech ing'eyo ni hospital maduong' mar Kenyatta oting'o jotuo moya kuonde duto to jotuo manie ward kanyo kende gin jotuo malara 1,800 kaka nyo jatelo mar kojolo jowachono en gimo kelo luoro ne jotuo mathoth nekech kinyalo neg ng'ato e hospital to Victor ne jok mosedhi Kenyatta iyudo ka rang'iny mar arita mantiere Kenyatta en rang'iny mamalo kendo stage ka stage kidonja dho gate ni mangi chopie ward en rang'iny mamalo to bende e ward kachi biro do ka floor kata gorofa ka gorofa nitiere security mamoko gin private security to bende nitiere nyaka obila kanyo koro penjruok mipenjori ni to ng'ani no donjo nade to malichie moloyo en ni CCTV cameras nyok tiye sechego bende CEO ni no nego beni take responsibility acting telo mar Kenyatta sani no nego beni no segwe tao kendo oko gwe tao to en owuon no nego beni no seda dhoge ma ok na ses miwacho nwagi nekech ka CCTV gi ok ti ne gifwenyo karang'o ni CCTV gi ok ti iyudo ka crime mang'eny matimore Victor ka sami dwaro pichni mag CCTV gi to sechege minwang'e ni ok giti koro no nego bedni responsibility mar ng'at mani in charge mar CCTV gi responsibility karang'o mane gifwenye ni gigi ok ti koso nolos gi alosa Victor nikech jotuo mamoko makoro dong' manie ward manyo nwang'o rumors mag nek machalo kamae nikech ing'eyo ni gini koro kelo buok negi makata ng'at mantiere ot mantiere gi jatuo Kenyatta ok ging'eyo ni gini timore to kanyi winjo kaka acting CEO loso ni kaluore gi nonro margi giyudo maler ni ng'at mane otimo timni ni ok owuok oko en ng'at manyo ni e hospital ka nyisi ni intention mane manyo en godo kata dwaro mane manyo en godo manodwa ni mondo mi otim koro ok wabi ng'eyo gima ng'eyo ni DCI kaluore kaka itimo nonro pacho ka giko ni ok wabi chopie kuku mar wachni ibi mana ume mana kako se nek mamoko Victor ok wabi chope kuku ma wang'e adiera mano otimore nekech gima miyo ok wachopie kuku ni jal mochung' ne CCTV sani onego beno semaki CEO mar Kenyatta sani onego beno segwe tao nekech ok en gima mula miyo kata mana family no kende Kenyatta en kar tuo man gi jotuo mathoth
sama ene gi jotuo mathoth ne Victor kata mana jowinjo ma winjo wasani ntiere either jok masani odhi kuno kata gin gi jogi e ward makanyo to osiptal en kama arita mare nyaka bed malo nikech ing'eyo ni kiteno bende kata gima nyo otimore siacha jotuo kali gik mathoth to sama ng'ato nigi jatuo osiptal joma nitiere dala ka bende kali gik mathoth koro ana paro ni onego bed ni kaber to tendo osiptal mar Kenyatta onego bed nosegweta otok gweta okende mai bende en puonj ni to ere kaka wanyalo bero arita osiptende mamoko mawa mondo mi kik chopi okang' ma waneno nikech Victor kogik kamotieno nikech king'iyo to giwacho ni saa 3 laktar notimo wuoth oyudo ka jatuo ni maber ochako duogo kendo chuny otieno oyude ka en maber oduogo saa 9 otieno kata saa 9 okinyi oyude ka en maber ka nas dhi kacha koro dhi round mokinyi saa 12 tiyudo ni jatuo ng'ato donjo mong'ado ng'ute lokro ne dang' oko modang' lokro ne oko nikech dinyocha bedi to ni nyalo wach ni jatuo ni nong'ado lokro ne kende to ma oyudi kong'ado lokro ne mochako dogo ume tiende ni ng'ani ne nigi thuolo ni te mong'ade modogo ume to king'iyo tiyudo ni ward machielo jatuo machielo manie bathe en jatuo ma jegni 12 ma bende pache ok liu tiende ni ok onyal lero gima timore kora paro ni investigation manyalo wuok e report machalo kama nyalo biro konyo mondo mi osiptende mamoko bende kik wachak wane gima chalo kama nikech ne en wichkuot maduong' ten lit mapek mapod ok odwaro yudi ahinya ne jotuo mapod tiere Kenyatta nyaka sani. Erokamano. Sinia ma gima mako dho ganda kisomo sigana nitie moro ma cheno timore higni maromo 10 mokalo chien mana Kenyatta kanyo. VOJ higni 10 iduoko chien kabisa. Higa mar 2020 bende ne nitie kes chalo gima Kenyatta ka. Higa mar 2020 no bende ne nitiere weche moko ni jotuo moko no bambi e hospital mar Kenyatta kae. To mna kaka Fred wacho ni gigi duto sama gitimorega tiwacho ni wang' dede magiketo kajo ma bende ne gikete pesa turi okti. Koro bende buogi ni to gigi karatio sadi nikech gimomiyo oketgi en ni mondo gimany kendo gimaki gimoro amora matimore e Kenyatta National Hospital kanyo. VOJ wan duto ka wate waseyudo nafas mar dhi Kenyatta National Hospital either yor thieth kata dhi limo jotuo kata mna samoro ajadhiga osiepna moro tiyo kanyo samoro ajadhiga nene to VOJ mondi donje rangach kende tek ahinya samedhie sama jatuo kata dhi neno jatuo kidhi oko seche mag neno jatuo tek malich tek kabisa mangisi ni security mar Kenyatta National Hospital and one of the best kalure gi gik ma anase neno sama dhi kanyo donja Kenyatta National Hospital VOJ to ward ka ward e floor ka floor nitiere jok marito e floor ka floor nitiere jok marito asto CEO makojoloni bende wacho ni for a fact the patient was murdered tiende ni no negi or admit gima Fred wacho maberie mukalo en ni head of security ma Kenyatta National Hospital gisani okonego bed ni nitiere komobeti ageno ni nose wuok to kata mna CEO ni makojoloni achiel kuom gigo magitimo sama gika office makamano en ni gisingore mar rito jotuo kata miyo gi rit makare sama gine iye kanyo maka gimoro makama otimore to wacho ni tija kara noko timang'owa no katiyo tija maber emomiyo ng'ata manigi jatuo Kenyatta National Hospital sani niga chiedh nade nikech ka iwacho ni ng'ani nokowuok oko
nyiso ni giseng'eyo ni en ng'at manade manyo timo ang'owa manyo kawo ngima rawerani. Nikech ka CCTV ok ti tusetieko kendu ni ng'ani no kowuok oko to kara no akanye kare pod entie iye kanyo dako semake. Kenyatta National Hospital nigi ting' maduong' kabisa nikech it is one of the referral hospitals e piny Kenya ka. To kata piny Kenya ka ji wuok nyaka pinje maoko kabire. To ka koro nek aina ni nyalo timore. Ting'eyo VOJ gini dola lalala doko gok tambake bede ni jofuambo onge. Nikech jofuambo manyodhi kuro makata chiel kuomwa matie Citizen TV kanyodhi kuro penjo to nye gimake magikone ni onge gimobiro timo ang'owa kanyo ni onge gima kamano motimore. Kanye ng'ato sekuodho nwani gima kama otimore ka. Adwaro kimana chien kar dhoge no senior nikech statement mokwongo ma Kenyatta National Hospital gigolo gimo sa 11 odhiambo man thono otimore. To nas o report ni jatuo manyo rito sa 12:30 motimo round gokinyi. Kore kin sa 12 gokinyi nyaka sa 11 odhiambo makoro jo gigolo release. Yes. Negitimo. Emo miakoni ne jogo mane okawo ting' mar rito jotuo e Kenyatta National Hospital ok onego bedi ofis nyaka sani. Nikech sami tero jatuo ni achiel kuom gigo moko onego bedi thago wi en ni ng'ato nyaga donjo mamonje jatuo ni. Ok onego bedi thago wi. E piny ka dongo mar dhano ji nigi ywaruok kiwegi. Nitie. Makoro ng'iso kata ni ng'at madhi limo jatuo ng'eyo ni en ng'ama jasiki nyalo kata monje hospital ko ng'eni VOJ jatuo waterne soda moro. Maber. To soda de karenti gik morugo e iye kan. Maber. Gik madhano laro gi Victor kata mana weche mag lope kech koro ng'eni penjo biro mang'eny. Samoro ng'ato laro lo to ng'eni wuon lo cha chunye oginene chunye nitie kama dhiye. Kata mwandu ne moro nitiere to we watiekre kode chuth odhi alok details gi kaland register kocha kata mwandu ge maen godo gi mapiyo piyo koro yudo ka karidhi kaw chunyi kucho to bende yudo ka samoro kata mana ng'ato no nitiere investigation ma a witness en jatuo koro ng'e ni jatuo ni kobet mangima to dhi timo ang'o dhi duogo chiwo neno maduogo tieke to tudore gi jok moko to dhi okawo ngima jatuo nikech koro ng'e ni gini kata koro piny owacho ongie to chalo mana weche mag nchine nwa lose mag ndicho ka ma ng'ato koro kawo advantage to tudore nikech nyaka wanwang' ni to ng'ani intention mare mar nego ng'ani ne en ang'o nikech kata king'iyo jal monegi ni to yudo ka ne onge gi ywaruok ng'at mosebudho kacha wiye bende ineno ka osebedo gi weche mag tuo mag wichgi ang'o ma ka ng'ato nyalo bedo gi thuolo mar dhi tieko jatuo e hospital Victor ok en gima yot minyalo kawo mayuti kamano to yeni no ward kanyo ken to ni nyaka minister mochung' ne thieth gima o affect Kenyatta ka poko losie nyaka sani be ok owinje jatend piny William Ruto ni mane campaign poko losie gima mulo Kenyatta National Hospital nyaka sani kare ang'o monego losie igeni ting' mar Kenyatta National Hospital en mar sirikal yes emomiyo jatend migawo mar thieth onego bed noseloso moserado gi familia ni mosekone jopiny ang'o magitimo to kata mna board mar Kenyatta onego bed nosegolo duondgi mawawinjo nang'o matimore to kata mana KMPDU bende ok ginyal bedo ni gidich mana osara kende ka samidwa medgi osara kende kata doko ni gitemo nyayo ratiro mag lakteche to gi nurses gi jok modongo pacho ka ma en gima mulo jatuo nikech mae giluongo ni mae client margi gima mulo client margi bende gimbe nyaka ne gichiw wiye nendgi nikech ing'iyo ni nurses nitie ma idayo dhoggi jogo te matiyo kanyo koro gin bende ginyalo konyowa e ng'eyo ma samoro tend Kenyatta nyalo dwaro pando sini mopogore kod mano
nikech kata mar bondo ni obila manyocha tuo ni mochuo jotuo wetene gi pala nitie penjo kani to jatuo wadu ogolo pala kanye monya timo godo tim maket kod mano emomiyo VOJ weche mag arita e osiptende wa nyaka koro non maler nikech mana kaka wacho kachako sama in gi jatuo osiptal to kata ka in jatuo osiptal weche mag arita mari ok onego bedni mage gik mathago wiyi chang mari gi yudo thieth makare mage gik monego bedni thago wiyi ok ni in e ward tipenjori ni kama antie ni bende an kama ber nikech mna kaka ipenjo pala owuok kanye e ward ka pala owuok kanye ma jatuo kao to dhi chuo godo jotuo wetene moko ariyo manyiso ni nitiere ng'ato manok otimo tije maber to kata kamano kata kiponi wacho ni en jatuo ma samoro ne nigi dangni mag paro ang'o miyo ni kawe terewe gi jotuo mamoko nikech sama ng'ato nitie state no to nya timo gimoro amora ten ng'ama kaber tikete kar kende to bedo monitored kama entie kende to kikete ward gi jotuo mamoko nikech mondo chopo hospital kanyo to chal ni ne nitiere kata station ma entiere no bende nitiere kit kido manong'iso manomiyo tere kanye hospital to koseteri hospital achiel kuom gik mikwongo timoga daktari kata nurse nyaka kuong timo nonro e kibrokone ng'ane gima tuoni watere ward makama ng'ane gima timoni en kik wakete ward en wakete ka e ang' wathiedha to dok dala to mana maduong' moloyo en ni pala ne timang'o nodonjogo kanodonjogo to ochako penjore ni to kara jotuo ok mi uniform nikech ing'e ni samir wakie ward VOJ bende lepi mag dala gitimang'o iweyo idonjo gi uniform mar hospital achiel VOJ iseneno kata osiptende moko kidonje to kata mna chiemo michamoni itami ni chiemo mowuok ok nyal timang'o ok nyal chamo hospital kanyo nikech hospital ema pidhi hospital ema mi pi mimodho gimoro amora nyaka yath giregi magi koro bete ang'owa ting' mar hospital emomiyo bondo bende nyaka wayudie ni en ang'o mane pala timo kanyo mano mokwongo to mar ariyo jatuo ni kapo ni en jatuo mane nigi dangni mag paro notere ward makama nang'o to kane obedo ni noseng'isore kata ni samoro ne nigi kit lweny moko ang'o miyo nokete kamoro to onge ng'ama rite mong'eyo ni ng'ane to nokel ka to ng'ane samoro gimoro kolisore matin ni to bedo ang'owa timbe makama mago bende penjo mosiptal mabondo nyaka duoki superintendent mosiptal mabondo nyaka duoki Ogeno ni komiti mar thieth bende mar National Assembly ka bungo doke tich biro ng'iyo wachni mana kaka senators ndalo moko nong'eyo gima timre Mama Lucy Kibaki mondo wang'e adieri makende to tich nitie ka governor kapok otiko wachni nitie minyalo medo matin apani dwawe ma ikanyo Victor. Okay. Mos makene jowa ma bendo wito wede kod osiepe kokalo kuom midhiero ariyo ma wawacho gi nyakwar Mogajwang. Mos makende ne rawera majigni 14 mos makende familia mar jal manyocha ochuo kod pala e od thieth ma Kenyatta. Nyasach kwe mondo ke chunygi kamokwe kendo mi familia margi hocho makende. Kane wachako nyakwara Mogajwang ne wabuko wach mar yiero mar AUC jotend pinje Afrika mar mo 49 ewi pinje 54 mag Afrika bedo koromo margi ma higa ka higa e lok tich mar AU man Addis Ababa e piny Ethiopia. Roma kamano bende gibiro tiyogo mar yiero jakom manyien mar AUC ma en jata tije mar AUC kendo biro rito mwandu mag Afrika e lo pinje mag Afrika 54. Yiero makamano tinende okelo jochung' maromo 3 ka achiel kuom jochung' ma wuok e East Africa en Migosi Raila Odinga mane en Prime Minister mar piny Kenya. Higa mokalo chien ne gibedo kod twak ma iluongo ni mjadala Africa mamoro kamoro no mi thuolo malero agenda mare gi gima ong'eyo ewi tich mar AUC chairperson no.
tinende jakom Raila Odinga nyoloso kowacho ni en gi geno ni obro yombe e yiero makamano. Ma timore kinde ma bende sekretariat mar campaign mare nyolieko ni gise yudo sir mag pinje 28 kuom pinje 49 kalu kod lai mar yiero makamano. Jal ma ibiro land kaka jalot nyaka yud sir mar pinje 33 e thuolo kata tilo mokwongo mar yiero makamano. Kama kaka migosi Raila Odinga nye loso dira mokalo kanyo timo limbe e dala mar jafwambo matuklu manyocha wewa Leonard Mambombotela. Winjane nao. Vile unavyojua sisi tumetembea bara hii ya Afrika yote, tumekutana na viongozi, tumeongea na wao, tumewaambia sera zetu na yale ambayo sisi tunatarajia kufanyia kwa bara hii yetu ya Afrika, Africa for Africa. Na hiyo ndio mimi ninasema ndio sera yangu, na mimi natarajia nitaweza kuchaguliwa. Nikichaguliwa ninawaambia kwamba nitafanya vile ninavyotaka na vile ninavyoweza, nikiungana pamoja na viongozi wengine katika bara hii kuania hali ya maisha ya watu wetu. Ma timore ka jodolo moko e gwenge mag Nyanza bende koro wacho ni gidhi tweyo alama pek mar lamo ne migosi Raila Odinga e wuodhe mar manyo lemo mar kom mar AUC. Governor, ne wakwano ndalo wakwano jumbe sani koro wadong' mana gi jumbe gi seche buora to yiero okayo machiegni. Jotend pinje mag Afrika dhi timo yiero mar yiero jakom mar AUC. Inene nade? Victor Paroni. Is it coming home? Emi aparo ching mana Ingereza ni World Cup. Ni it's coming home. Yes. Ichaki mi aparo weje makaka gik moko no dhi chien kaje. Ifirimbi. Gisut. But aparo Victor ne jakom nigi thuolo malach. Jakom nigi chance maber kabisa. Kaluore kaka gik moko osedhi. To sa koro chopo. Mana kaka iwacho ni njene obedo higa chielo higni 2 makoro sani wakwano mana ndalo. To wane kaka gini dhi. Kaka jakom osetimo campaign mare aparo ni otimo campaign e yo makare. Oseluoro pinje gi chiegni gite. Ma koro gimodong' en mana ombulu. Kaluore gi weche manyo wuok gi kweth ma otelo ne team mar campaign mare mano manyo wacho ni jakom osesekiwa pinje maromo 28 ma oseyiene dhi gochone. Mano information magimiyowa. Mak mana ni mano ok wanyal tiyo godo. Nikech ing'eyo Victor ni gima nyaka wach ni jopiny gi joma winjo waduto te. Ni podo kwa bedo gi rang'iny ma wanyalo yudo bende gima wachore Djibouti kocha to gi Madagascar. Information ma wan go obedo one sided kuom thuolo ni te. Aparo ni gima nyo jo jakom nyalo timo gi sirkal mar Kenya ni nyaka bedni achich kech mano gima nyo onego bende gi tim ni gi plant operatives gi jo intelligence moko i Djibouti kocha magi infiltrate gima sirkal mar Djibouti wacho ewi wachni. Nikech ing'eyo ni okwang'iyo gima media kata ute mag fwambo ma Djibouti bende samoro wacho mana ni gikawe kaka wambe wawacho ni wakawe gi koni. Iwinja. Koro nyaka nyo gi infiltrate kocha ma State House kata log tich ma jatend piny ma Djibouti onego bedni wanie gi information. Samoro gimbe giwacho ni gin gi 28. Nikech gin to podok giwacho ni pinje di ma support gi. Koro gima wanyalo kawo ka en mana based on kaka wasebedo kwa neno kaka jakom oseluoro piny gi pinje ma wacho no osetimo ng'oa osewuok oko. To Victor ing'e ni gini tek nikech kinde duto ok yot mondo piny moro nyiedhre. Ko wacho wakaw kata mana piny Afrika ma milambo kuom ranyisi. Ok yot mondo nyiedhre ka giwacho ni wan wadhi support jakom Raila Odinga. Ochalo mania e kaka wanene ka. Ok dang' anyiedhre to wacho ni ane kind jei gi VOJ a support VOJ. Nekech ing'eyo ni pinje gite gin gi gimiluongo ni diplomatic relations. Emomiyo ombulu ni en ombulu mar siri. Nekech ponono piny ma kamae odhi owacho ni gin gi support Raila Odinga to Djibouti kata Madagascar bende nyose temo mondo miyo timang'o osergi. Koro gidhi chalo gima ginyiedhore e lela ni gin piny ni ok gidwar. Koro nyalo kelo weche mag tudruok mok
ni yo makare nikech ng'eni pinje gi te loko ohala gin gi weche mag ohala gin gi diplomatic relations te e kindgi mae mamiyo gini dhi nyaka dakika mogike ma wadhi ng'eye. Aparo ni wajoma dhi telo Addis Ababa nikech ang'e nitie joma dhi Thursday joma dhi Friday ting ma wan godo mapek Victor en ni kwadonjo ni to temo establish gi jofwambo mawuok Addis Ababa kocha ni unto joune wachi ang'o nikech sani gin bende gipandonwa kad margi to ka wabiro e chunye ka Victor kopogore gi lamo gi gik mopangi en ni jakom oseringo ng'weye jakom osetiyo tich maler jakom osego kampende piny owacho mar Kenya bende nwaneno kaka William Ruto jowuok oko mar temo siro dhi mar jakom ni koro aparo ni kamugikini mang'eny mwanyalo wacho sani koro honge gima Nyasaye opango kacha ni madhi wuok manie gima dhi wuok koro luore mana gi kaka ng'ato notimo tije to mogik en ewi wach ma paro ni William Ruto nyo temo manage nyane nikech ng'eni wach yuaruok mane ntiere DRC ni nyo chalo gima nyalo kelo kikruok nikech ing'eyo ni pinje moluoro Kenya ahinya pinje ma Afrika ma ugwegi nyocha ne osewuok oko ma giwacho ni East African countries ni bang' jakom Raila Odinga to ni neno yuaruok manyo wuok e kind DRC gi Congo ni koro nyo keto DRC gi Rwanda gi Rwanda sorry nyo keto piny Kenya kama tek nikech ing'eyo ni piny Kenya ne ok nyal wuok ni gichalo gima gisiro konchiel mae momi ineno ka kata Tshisekedi ne ok bi tineno ka ok nyal terie matek kendo Kenya ne ok nyal wuok ga strong statement kata doko ni William Ruto jatend emsani e jakom mar East Africa Community to bende komachielo e wach no ne gitemo ng'iyo gima miyo ni Kenya nyaka dhi mos nikech ing'eyo ni chien kacha ka William Ruto nodonjo e telo to notemo biro gi sironyo moro ka gima en nyapara mar Afrika to king'iyo kaka notemo goyo siasa ne kata notemo kit telo mare otemo dhi mamuol ni ok otemo biro gi hilo manyocha ne en godo sama ne odonjo e telo cha mondo mi jogi ne kik ne ni Kenya chalo gima dwa ting'o wiye ahinya koro en gima kizungu wacho na delicate balance but kama wagikie ni aparo ni wagik kama ng'ato ka ng'ato osetimo tije ja Madagascar cha osetimo mare ja Djibouti otimo mare jakom otimo mare koro en alamo kaka jodolo wacho erokamano ahinya Senior isebedo ka iwacho ni geno nitiere ne jakom king'iyo CV mare gi jochung' mamoko machalo Mohamed Yusuf ma Djibouti Richard Randriamandrato mar Madagascar gi limbe ma jakom osetimo e pinje buora mag Afrika Fred kani wuoyo na paro ndiko ma Timotheo mar ariyo madonga ang'wen matina biro nyaka boro I have fought a good fight oseluoro pinje mag Afrika mo wuoyo gi jotend pinje nyaka president mar Madagascar nyocha en go nona nyinge ja Madagascar ngene nyinge ne mathaga ke wache mayot nona gano kendo ilonge ni Richard Randriamandrato Oriandre erokamano VOJ yes to gi Fred ni nyingi mo official er Frederick Ogweno to gi Victor Tieno Juma mago mag M-Pesa gi serikali adwa nu winja maber yes ni Raila Amolo Odinga koro dong na gi ndalo mok tin na uchiel to bedo jakom mar African Union Commission koro ken muga nyaka hik ID manyien weche matuch koro jo Citizen TV wacho ni AUC chairperson designate bas ang'o miya wacho kama Raila Odinga nigi CV mar ariyo en gi lony en gi dwaro to king'eyo Raila Odinga ti compare gi jolar komni mamoko apani onge ng'ama osewuotho kata bede mna ni Fred wacho ni ok wang'eyo tadira makende ni piny tindo lonya e weche mag internet e weche mag social media gi inyalo neno gik matimore e pinje mamoko okaparie ni Djibouti ni jatend piny mare osewuotho kode kaka William Ruto osewuotho gi Raila Odinga nikech abed ni mano ema timore to dewa neno kata ka Kenya kade gibire nikech Djibouti no biro Kenya ka mokwombulo
to norado mana gi Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi. Waseneno e pinje mang'eny to kata mana rombe mang'eny mag kontinent mar Afrika ka Raila Odinga osedhiye to dhi ni kuop mar mondo obendo rad gi jotend pinjegi mondo kwagi kura achiel kachiel. Ichen Tanzania kama ne wangi jotend pinje weche mag teko. Africa 300 Energy Conference. To kata mana Egypt bende nyicha gidhi gi William Ruto, Ghana gi pinje mamoko. Adira makende en ni Raila Odinga oseketo campaign motegno. Okonying manyien e pinje mag Afrika. Okonying manyien to bende pinje gi bende ng'e kaka ng'ano mosegore ne weche mag demokrasia e piny mar Kenya ka. Inyalo paro kata ka higa mara pani nene 2008 mane ubende otelo ne kelo kwe piny mar Ivory Coast. Ndalo mane lweny nitiere to kiero. Gimomiyo kenda wacho gi chir ni Raila Odinga dhi yudo komni en ni VOJ e kurano en miya tamiyi. En miya tamiyi. Fredi ni dwarango. Ana dwaro deputy chairperson agriculture. Takore ne bas. Karamiya mari mar chairman angami mar deputy. Yes. So miya tamiyi no dhi bedie mang'eny. Emomiyo kwano ma secretariat mar Raila Amolo Odinga ochiwo no en kwano maber nikech giseng'iyo countries ma gisewuothe to bende winjruok moko osebede ni kumiyo wama to miyo uma. Mar adek momiyo wacho ni Raila Odinga nigi nafas maber en ni nyaka ne Africa Union Commission chake gisebedo mana gi jala chiel kende mawacho kisungu manen jaod president ma South Africa. Yes. Ilongo ni Madam Dlamini Zuma. En kende to bende nokotieko nikech no wuok modoko timang'owa dokie tije moko e pinyno. French speaking jogo mawacho French oseyude dinuoya. To king'iyo kuom jochungi te kata bed mnani wacho ni sani koro gini biro Eastern Africa. To Eastern Africa ka Djibouti national language margi en French. Madagascar national language margi en French. Yes. Kenya kuom jochungi te ema only English speaking nation. Mangiso ni ka gini en Eastern to dwaro mar ni jalno mapinye en piny mawacho kisungu miyo Raila Odinga nafas malach. Nikech kimiyo Djibouti tiduoke mana into a French speaking nation. Kimiyo Madagascar bende duoke mana French speaking nation. Tingeni bwana makoro wuokne Musa Faki bende French speaking. Xi Jinping mane Musa Faki okawo kare bende was French speaking. Ok dibedie ni Afrika ka e kom maduong' no en mana ni jo French speaking gi kende manie gi nafas. English speaking to ni kanye. Emomiyo Raila Odinga nigi nafas maber nikech kata koro king'iyo ni kara koro joma chungi te ang'o kendo madwa migi godo komne en language. Ni wang'ni wamiye an English speaking nation mondo kawe komne nikech wan jo French speaking gi wasekawe higni malach. So mage momiya wacho ni kopogore gi lony mare gi campaign mosetimo to gi alamo mwalamo gi tweyo mwadonje jumane to the fact ni gini komne jo French speaking nations osekawe higni mang'eny wang'ni koro biro English speaking nation mana kaka deputy mare
bende osegabedo English speaking to sani koro dhi into Arabic speaking. Emo mineno ka deputy chairperson en Egypt, en Algeria, en Morocco, en Tunisia, mage jok malare. Nikech mano bende koro margi wang'ne. Ging'eyo ni ne kom ka ne giseyudo. Ne giseyudo. Koro modong' en mnani Arabic speaking nations ema mondo dhi olar deputy chairperson mar AUC ni. Erokamano. To English speaking tema mondo wene chairperson mar AUC. Lweny matimore DRC Congo ni be nyalo ketho kwano. Ang'eyo ni ndalo mane jakom en jatend jambetre moyedhi weche mag infrastructure en kod Uhuru Kenyatta ne gin gi ng'iyo moro gi Felix Tshisekedi ahinya. VOJ sama jodhi kuro de bed ni bura manyodhi Dar es Salaam doko wuok gi duoko manye gi wuok godo cha to de wabedo gi kiawa. Temo mineno ka William Ruto bende no tiyo matek mar mondo bura manyodhi Dar es Salaam cha owuok gi communique achiel ma pinje gi teo timang'owa owinjore godo. Mawacho ni wariuru kweth duto manyo kwe mag Eastern Congo gi mondo walos aput achiel mabro deal gi weche gi. Nikech kiwe ma Luanda, kiwe ma Nairobi ni operate, tibro yudo ka jo SADC ng'iyo ma Luanda to giwacho ni to kara kwa dhi kura mar AUC cha to wan kaka SADC nikech jo EAC nitiere kaka ng'iyowa mano candidate gi watimo nade wawerego. To nikech nye nitie achiel machalo ka gima winjruok nyobetie moneni mbele kama wadhiene nitiere geno ni jo SADC bro riwore gi jo EAC mondo gigo kura kamoro achiel. Erokamano ahinya. Penjo ma ji bende penjore waseyango ni Afrika ka ok en chula ok oti kende, wan gi teko mag pinje mamoko machalo Amerika gi osiepene, Russia gi China gi osiepene. Bende nitie kaka yiero ni ochuno gi ahinya Fred kapok adhi senior Victor ochuno gi to mae bende kama koro chuny gini dhi betie. Mana ayie gi Jay kaka Wuod Mwalimu kete ni king'iyo gik moko te on the ground to Raila osechamo gini kendo osechame chon. Maparo ni wan kwa donjo kucho Friday to wadhi mana ng'iyo ne bas mae gi kama timang'o lewni rwako gi koni to magi kama itieki gik moko. Ler mar wache ni Fredo Gweno bro bedo Addis Ababa, Ethiopia sama yiero ne dhi nyime. Kendo Friday saa 4 nikech ing'e ni ng'ato oseorona message ni to monego warad Friday to mudhi Addis. Koro ler ne gi en ine midhi. Fredo Gweno madhi Addis. Adhi Addis elo civil society to bende kaka wanene nyaka bed represented. Erokamano. Emomiyo okwa lose alosa. Ma Friday saa 4 asechopo kucho. Erokamano. Elo timbe ariyogo. Victor, gima ni kae en ni king'iyo interest mar jogi mar international community gi. Nikech mana kaka Wuod Mwalimu wache mabende ayie godo ni king'iyo weche te gi campaign gi gimoro amora ing'iyo regional interest gote to jakom ni malo. Kendo jakom osedonjo. Koro ibiro e international community kai. Ing'eyo ni lokruok manyo otimore e piny Amerika ni bende nigi meke. Nikech ing'iyo kaka gini nochakore to niyudo ka jambete mar Amerika Meg Whitman nyocha ne nigi lwedo malach e winjruok manobetie kind jatend piny William Ruto to gi Raila Odinga. Kata koko wachni to wang'eyo ni behind the scenes twak mane Olusegun Obasanjo ni godo Mombasa gi jatend piny manyo okele winjruok wach mar AUC ni en achiel kuom gik manogo yie mbaka. Ni ka dhano nosetieko wach maandamano mane nitiere ka to William Ruto ne dhi siro wachni nyime. Koro lokruok manyo wuok kocha nikech ing'eyo ni pinje ma international community king'iyo China, ing'iyo Russia to ing'iyo gi European Union bende gin gi interest gi maduong' e pinje Afrika. To ng'at madhi ng'iyo kaka interest gini bedo taken care of gibiro ng'iyo to ere kaka ginyalo tudore gi jakom manyien mar AUC ni. Koro miyo gin bende samoro interest margi magin godo. Nikech Jay biro nyisi ni influence mar France
e pinje ma entiere gi dominance West Africa kocha sani ni piny mabe ok gidwar kata mana winjo Exactly. nying mar France no kinyo gik matimore Togo gik matimore Mali gini kuonde ma jolwenyo oselokie loch ok gidwar interference margi koro mano miyo duoko gi piny mak mana ni Russia bende king'iyo kaka gik moko timre North Africa yani to kata mana kama koro chia masani wuokien Central Africa Republic bende ng'eyo nene gi lwedo malach koro biro ng'iyo nekech aparo ni piny Kenya bende osetemo tugo gi international communities gi magi ng'iyo ni to piny mane madhi kawo interest margi koro mano kamugi keni to koro dong kamene a secret card ma wach ni koro lamo ema timo nade ema tieko ne kech king'iyo kata mana jirende wagi bende pinje moluoro wagi Victor bende an gi chich moro ni ok gite wacha ni Rwanda Rwanda achich godo ni sama ok nyal miyo wa ombulu mos achich ni Rwanda sama ok nyal miyo wa ombulu kaluore gi kaka gige gi osebet katimo nade katugore pacho ka kamani e gadier ni dhi miyo wa ombulu en Tanzania mano sedonjo mano an gadier ni biro South Sudan mano an gadier ni biro Ethiopia mano biro Rwanda gi Uganda kanyo samoro gine makoro yinjo ni wawe lamo mondo wane kaka lamo dhitimo nade kech Victor ngene ombulu ne igoye gi presidents to mana kaka je ikone ni bedo ni gik moko te oselosi ok ing'e sometimes bede sama jogi change mind gi nikech yudo ka international community mi penja cha nyalo gwenyo pachgi onyisi ni bas magi ma e kuma kora oro chomo kata wamima titimo kama kora paro ni mane kama koro wadugo yienge ni jakomo timo duto te monyalo timo kuom sani gik moko beyo te mana kaka jay waje ja erokamano senior kapoko ka break mati mana mapiyo gima Fred wacho no en adiera inyalo para Amina Mohamed yes kade candidate mar Kenya yes ng'wech magilaro gi Musa Faki mokwongo Amina Mohamed no yombo round 1 to nikech no koyudo the majority gidoke round 2 to round 2 ni emagini obage ma Musa Faki timo ngowa yudego emomiyo jogo madhi bedo Addis Fred Jakom wacho noga pile pile ni kisego kura to nyaki rit kuchi bas koro ritnwa uru koch Jakom bolo wadhiri monde round 1 ni obed no serumo pep Jumapil midhi go e kura no jowa madhi e lemo walemuru maber motegno then tok lemo to koro wariti nikech gini biro dala kama obogi wodo wetano wero mon nigi mogen jabare mano ne mnawero nen manawer jodo be nogo ngero nigi mogen jabare mano ne mnangero okay wacho Olusegun Obasanjo ngeche ni Olusegun mane odhiro wachni koso mbake nogo kuno to jibro penjo kani to komne chuno ngai kendo William Ruto gi Raila Odinga gi jo Kenya bas mano kore penjo to mano penjo wabire to weche manyien to ponono siling olwar koni yes dhi chalo nade tugo dhi chalo nade apani mano chuny wach kwa magajwang ndiko matimo Theo mar ariyo madonga 4 matinda 7 nyaka 8 wacho kama asekedo lweny maber kendo asetieko ng'weya bende aserito yie marwa watiyo kode context mar yiero mar AUC ni ang'eni thothne nitie kuonde moko ma West makamano jatigo to kata kamano Jakom osetimo monyalo oseluoro pinje bura mag Afrika yor sero mbulu nyakwa Mungajwang kendo wanolamo ne Jehova Nyasaye kete manaka ng'ato oruna message kani to kumanye Jakom wuoje ni to geno ni kanye e yiero mar AUC ni wabro manye nyakwa Mungajwang kete manaka on essentials this month with unbeatable deals from Citizen Duka and Quickmart. Get 4 kg rice at 880 shillings, 4 kg sugar at 578 shillings, 4 kg maize flour at 258 shillings, 4 kg wheat flour at 258 shillings, and 3 liters of cooking oil at 841 shillings. Prices that will not break the bank. Simply dial *4
487 *5#. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. Ramogi. Regulation occurred through Gimilu public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuke NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana e Ramogi TV. Inalipa kurifa Mbogi on patapata.com. Share referral link yako na ukamate bonuses na ganji fiti. Win na Mbogi on patapata.com. Refer and repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Shukran. Watim kama Kaudera Irwaki, Kausuka Mungitwe, Walim Namchumbi, Wabil Chemo Mopogoro Pogore, Chemo Mantiere Ginyadi, Chemo Mantiere Gimit Nyowoyo. Namni, wantiere kwa dare mopogore, wangi lobster, wantiere gi prawns, wantiere go kela, wantiere gi oyster, wadan mondo waket gi mesa, wapunjere kaka itedo gi kod kaka ichamo gi. Garlic butter, garlic temio, garlic butter benigi ndado ma kende. Gwenge gi benetiere koda chiemo mamoko maging'ere godo, kaimati, biriani, mahamri, magi duto te wakeloni e chenoni mar tedo gi chiemo. Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Mawacho and Jody. Inekia. Of course, Kushi. Agoyo niero kamano maduong'. Nikech kawuono iniyiera. Todo chieng' ma kawuono ni koro dhi chako ngima manyien. Indulge in the moment with every spoonful of Delamere real fruit yogurt. Isepenjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda kiluonwa senge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo sa 3 otieno mana e Ramogi TV.
Mana kamano Nyakwar Mugajwang, ote mag jopiny bende nitie kama thoth mokalo. Makamu mano director broadbased ni Victor Jakom biro chamo gini sapi. Wala mone Jehova Nyasaye. Aito David Ochola Janyabola wacho ni mosna ya wuto nagi ma ingo etwaka yie kod paro malio magengo. Yes, baba osekedo maber koro mudong wene Nyasaye kod jotend pinje madhi go kura. Wan kaka diplomats wana beda Addis Ababa, Ethiopia to observe as well and to pray for Baba so that he wins the seat. Otherwise jo Kenya onego obaglamo makende nikech lonyne oken lony mayot. Wanene ura Addis Ababa Honorable David Ochola mano wod Nyabola kantie dalama Central Nyakach kanyo. Engineer Job Ndege bende ngisa kaini mosna ya utluma wige temo jerego amora inya korgi gini anoka yose ya orene Baba eyo mayot mokale kama na inya. Albert Ojonyo ngisa ni mosna wod Sakwa ya bungu wadwa no ni gini Baba chame maber kabisa wala mburu bena Jehova Nyasaye ni jotend pinje mag Afrika otemuono yier Jakom nikech ne mungeo Africa Agenda 2063. Albert Ojonyo nene kamano e ote mare kaendi. Nitie jadolo ka iluongo ni Albert Olwendo ni wawek bedo doubting Thomases. Odinga dhi unopposed, jariyo kadhi resign. Okawuondi bedo ng'e ni Jakoma diera keturu geno mieuru Josia ndege madhi Addis Ababa. Albert Olwendo tuolonge goke nitie jasia mowacho kanyo ni manyigi utiko mag ndege idhi Addis Ababa. Nitie penjo ka mag jo ODM ka wabire nyoyo ponitie kendo kikwa chak sendo nyoyo kapok ochiek jo kama nikech mar ODM kan no ka ng'eny ka ni tim kaka wanene Jozimio kik badre gima ne do ng'ado cha bende ni kik gibom wach Wetangula machik wacho ni okonego bed Jakom od bura pode jatendun bura giyier gimoro achiel ma ginyalo gogodo siasa mar piny. Wach ODM no to gi weche ma nyo ng'adi kod doho wabire bang' kinde manok kende. Eric Onyango wacho kanyo ni maka joma ayie kod kaka analysis maru eko mar AUC ni ukelo. The bigger thing any Russia negi interest kata toppling of democratically elected governments. Russia ne obedo gi migawo ng'e ni Burkina Faso ndalo moko no dhi eromo e piny Russia to nitie weche moko mano wacho kanyo chal ka gima piny Russia bende dhi bedo kod migawo. Be ung'eyo ni long tich mar Africa Union noger kod piny China. Kendo chal kata weche midhi kuodh kanyo nitiere gik moko ma inyalo maki to Beijing winjo weche duto te maonge kiawa. Koro One Africa wadong' e lwet nono. Jako Sodo Jasindo wakwayo ni mana Honorable Raila Odinga hawi maber ahinya e lemo mar AUC no gini ochamo sapi. Okay, machielo wacho ni West no itiyo kode maber maka juma wanokone mana Jakoma maber ahinya. Machielo kaindi wacho ni Dennis Onyango kawuok dala mar Wagwe Kobiero wacho ni amora ahinya ni Jakom dhi bedo Jakom manyien mar AUC. Oganda jo Kenya ma osebedo ka twero wache mbui onge kama gidhi konye e wach mar Jajibuti cha erokamano ahinya. Ng'ato penjo kani to joma moko go to Nyasaye kik telnegi. Jomo Victor penjo kamano ma un Jakom ni ma uwacho ni Nyasaye otelne oyo wakwayo negi maber ahinya to kata kamano rwadhwa makaka jo Kenya gi East Africa en Big Israel Odinga Ochieng' Anyago yor Facebook penjo ni to dhi konyowa gang'o. Okay, all the best Okegonea Wuonya Lego Felix Abuya neno kamano. Sami Makapius bende wacho ni all the best Baba, we wish you well. Aito machielo ka wacho ni want to rito duoko makare mana ka Nyasaye otele erokamano ahinya. Edwin of Gut wacho ni geno nitiere ni Jakom dhi chuo gini to arito wach mar ODM ne gisiso ni ODM kiko itwa nang'o VOJ gi J Bonyo ka achiel kod bende Governor Fred chomuru wach ne tir gikukune obiro Nyakwar Mugajwang. Kaneno wach malich ahinya ka kendo obiro tir moko badre erokamano vida bende koni jopiny rito wach mar ODM. Yes. Kora kia ni ODM okoso negi ang'o. Kinywa no bedo gi Jakom mar ODM Ramogi Baraza bende. Erokamano ahinya. Okaneno ote ma otugo wach ahinya. Mana pod gi pake mano college mana ng'at machiele mopenjo ka ni to gini dhi konyowa gang'o. Penjo maber. Temo miyo apa ni
ber penjo ing'eyo apa ni gimonego ng'e mokwongo en ni Africa Union en riwruok makelo pinje Afrika kanyakla. Yes. To kapok Africa Union odonjo ne nitie moro iluongo ni OAU mane en Organization of African Unity ma bende ne kelo pinje mag Afrika kanyakla. To koro ka jotend pinje mag Afrika oseriwore to tend pinje gi gionge nafas mar ng'iyo weche mag Afrika kanyakla e seche ma gin bende gine pinje gi maoko. Emomiyo noloso put miluongo ni Africa Union Commission. Koro commission ni ema tayo weche mag pinje Afrika. Ema sami dware gigo malure gi Afrika kata ka negotiations mane jo China dwa negotiate gi Afrika to AUC ema en in charge to ene coordinate meetings gi to ene modhi e buche gi to represent jotend pinje Afrika gi. Inyalo paro ni Musa Faki e buche duto matimore matuomo pinje mag Afrika gi nyako bedie nikech ene modhi kawo gik moko on behalf. Jatend piny mora mora nyalo dhi to dhi kuro ka dwache mokwongo en pinye. But ja AUC to dhi kucha to ng'iyo to koni Mali gima kama timore. Mbaka mogo kani aparo ni nitiere gima ber ma Mali nyayudo kata bed ni Mali onge burani. Mbaka mogo kani Tanzania nyalo benefit kata bed ni jatend piny mar Tanzania okote mang'o okobedie ka. So bedo mayot mar Afrika bedo gi ng'ama coordinate gigo duto matimore Afrika ka nikech piny ka piny kiwenegi tiyudo ka interest magi William Ruto kodhi kucha to interest mar Kenya monde emokwongo ng'iyo. Kata ni koro no luonge bura mar G20 kaka koro G20 brodhi South Africa. Tibro yudo ka jakom manyien mar AUC bende brodhi e burano. Samobete burano to koro ng'iyo interest mar Afrika. Ong'iyo ni to jo Liberia yude ang'o. To gini jo Libya ang'o manya konye jo Libya. Nikech sami oro president ma South Africa kanyo to kwongo ng'iyo ni South Africa nani ang'o mayude. Koro AUC ni gimomiyo en important en ni en kom makonyo coordinate gigo matimore e piny Afrika. Emomiyo ineno ka samore wache ni Raila koyudo komni to dhi bedo president mar presidents Africa. Mano gidho luo mayot. Tadiera makende en ni tije emomiluongi ni chairperson. Oken CEO, oken coordinator, en chairperson mang'iso ni buche duto mag Afrika koro ni ang'owa ni eloe. Mane ekpani ema bro kelo winjo mayot nikech tije to ng'eny. There are so many things motimo but mondo wamed keto ler gi yor mayot en ni enemo coordinate gigo duto midwa tim kanyakla kaka pinje mag Afrika duto. Nikech iye kanyo bende nigi secretariats mopogore opogore ma ochung'ne weche mag health, climate change. Man gi jotelo mamoko bende makonyo mabugo tiende. Mano mabende wan gi Africa CDC weche mag thieth gi ngima jo Afrika ging'iyo. Emomiyo bende nya paro ni ndalo moko ja Raila Odinga ne en ambassador mar nen special envoy mar infrastructure mang'iso ni no yiere gi chairperson ma AUC mondo ng'iye weche mag infrastructure piny Afrika nikech chairman ni bende ok nyadhi kuonde gi duto koro bende gwele joge moko in dhi ng'ina weche mag somo, in dhi ng'ina weche mag keyo teko stima, dhi ng'ina weche mag infrastructure, dhi ng'ina weche mag health, then jogi duogo to miye report. To koro report gi mo advice godo presidents mag Afrika to kata kodhi e buche mag pinje mamoko gi riwruok mag pinje mamoko to betie to koni wan Afrika wan dwar wachalo kamano. Mia abro kwayo Ken Mugo chako nona chenro moro ne gitimo ka gi Ochieng' Emmanuel mar video wall. Mar siemo ne jopiny ni kama kaka office mar jakom tiyo mondo gibed gi ng'era mo gi TV kochakore tich adek
wabro bedo gi weche wa manyien. Wabro bedo gi sigana moyiedhi mang'iyo weche mag AUC, kaka AUC tiyo, kaka ibro go kura, jomage mago kura, mondo japiny obed gi ng'eyo gi ler kod yot. Maka chopo chieng' migo kura to jopiny kod jowinjo wa gi jonenowa oseng'eyo ni gin ang'o madhi timore. Erokamano kete man Ramogi FM gi Ramogi TV ka. Erokamano ahinya ne Solomon Otuka Faya ogoya singla ka ong'isa ni oseduogo kendo Ramogi FM wan kod weya machiel kachiel okinyi ma kawuono bang' weche manyien lak saa 3 mar okinyi. Governor, ng'ato penjo ka ni tang'o miyo pinje 49 kuom pinje mag Afrika te ema dhi go kura. Pinje moko to we oko nikech ang'o. Ji nigi penjo ka penjo ing'eyo tang'eni kaka Jay Bonyo wacho senior. Nitiere ber moro biro nuwe Ramogi FM gi Ramogi TV ka jumani. Victor, kapok aduoke to Ken Mugakoni Kabondo mangima osechako lamo. Ochopo dala final. Ochopo dala koni kaen ramba to chakre ramba nyaka Kadongo te log tich mar Kabondo. Nye wakone ni sama ine anyuol idhi dala. Oke kawa nyuol to ina ibo maka. Ndio cham gino gi jodala. Owe gwenyore ibo maka. Erokamano Ken mosno mama. Victor, kapok abire mano nitie penjo jawinjo mo penjo ni penjo ma Jay duoko ni to dhi konyo wagang'o kara ilo yudo gino. Tadwa duoke gi wach achiel ngero mane joluo goyo. Ni ng'at motero min meruka ok chulo osuru. Ngano kare. Meruka en jalo pruo yes. Koro ka ine ma in gi min gi. Bas. Wach na tieko. Erokamano ahinya. Koro Victor en kata pecho pe kipecho Bia paro Chiefs Act. Erokamano. Victor, kami penjo machielo ni to ang'o miyo pinje 49 ema dhi go ombulu. Ng'eyo ni pinje gi duto gin 56 kaito nitie 7 mobedo suspended ma ok nyal goyo ombulu ni kuom sani. Mak mana ni king'iyo bende pinje gi mana kaka ineno ni distribution margi gi chalo nade, interest margi chalo nade. Nitiere pinje mabiro kaka block mana kaka JA wache Sadak king'iyo joma biro kaka West Africa ECOWAS gibiro gi interest margi igini to bende ing'iyo gini kama gintiere Sadak ni e pinje ma international community ma owacho ka ng'at mane ma gi trade go ahinya ng'at mane man gi interest margi ahinya to interest gini ka en piny Amerika sani nyo waneno gik mineno dhi Amerika chwenno kogolo koke kony ma gisebet ka gichiwo. Koro bedo ni piny Amerika ogolo koke kony ma gichiwo cha to chiwo thuolo bende ne pinje machalo kaka Russia to gi China gi influence ma gisebedo godo cha singo mane ma gimiyo pinje gi. Nikech chien kacha no wacho ni king'iyo West Africa ka Victor thoth gi gin pinje ma wacho dho French. To kama giwache dho French ni ging'eny to gitindo mathoth e kona ka kidhi West Africa kanye ibiro ka chigni gite gidwaro mo gi piny Kongo. Morocco bende nigi ywaro gi West Sahara. Yes. Kidonje kona ma West Africa kaini tibiro ka moko romo chigni gi size manyanza. Ni pinje machalo Guinea Bissau, Equatorial Guinea, mano Guinea ni nying mar Guinea no nigi pinje adek. Bie Mali, bie Togo, bie Gabon, bie Senegal. Inano gi pindo to gi ng'eny to gi tegin go mbulu nikech ng'eyo no mbulu ni idhi goe gi jotend piny. Koro nitie ga wait magi ywayo. Kiweyo mano Victor, ng'at moro mosedhi Addis Ababa biro nyisi ni pinje ma West Africa gi nyoloko Addis Ababa chalo gwengi. Makata dhok miwach mana kaka iwinjo je nyisi cha. Addis kanyo ka intiere tibiro winjo mana ka dho French otimie newa. Jo Cameroon otimie newa. Ndalo moko nadhi iluongo ni nadhi e mbalariany moro kanyo. UN United University for Peace gima chalo kamano. Ibiro natima limbe mar ndalo achiel gi goye mbaka ka wani e conference moro. Victor dho French emiwacho kacha. Koro jogi nyocho sebilo mit mar gini ma ging'eyo kaeto gineno ga ni pinje mawacho dho kizungu kaka je iwache cha odominate gi. Koro gin gineno ga ka gima gin marginalized. Koro mae bendo mbulu interest moro masa moro ginyalo biro godo on the table. Ni ka koro gini dhie pinje mawacho dho ngere gi ginang'o ma giyudie. Nikech ing'eyo ni kidonja Addis Ababa Victor kanyo tibiro ka jo West Africa go donjo
nekech wach mar AU ni ne gidhi mathoth matije matimore kanyo thoth gi gine magiyudo. East Africa Community ka employees kata jotije mantiere e AU kacha okrom kata mana nus mar representation ma jo pinje West Africa nigo. Koro mae mamiyo bende East Africa communities to gi SADC gi nyalo tiyo go opportunity mondo gin bende gibedie gi influence malach mana kaka iwinjo je wache ni Lamine Zuma ne okotieko tam mare, ne okotemo kelo influence mathoth. To bende imede gi weche mag reforms mineno William Ruto otelo negi ka ponono gini odok a French speaking countries to status quo dhi bedo maintain bidong kaka ne encha. Koro mae mamiyo pinje mosebed ka dwaro change gi reforms e AU ka negi thuolo maber mar betie tok jakom Raila Odinga. Erokamano. Nitie penjo ka mane openji kaka pok wadhi e yueyo ni kom mar AU sini ochuno jatend piny Kenya William Ruto koso Raila Odinga ni kelo wach moro kani gini nochak wach mare bura mano bedo Mombasa ka Odeso Guno Basanjo His Emeritus nochuo kom mar konyo Kenya e midhiero mane Kenya ne nigo tok yiero ma 2022. Achako kod Senia. VOJ kom mar AUC okochuno William Ruto okochuno Raila Odinga but ochuno Kenya. Ma en kom Kenya. Raila Odinga en candidate mar Kenya. Nikech sama idhi AUC kata in ni nyalo mnagoro kwayo mari kata mna Friday ni to ka piny ni okoendosi ni ne candidate marge to kayem mana kake wawacho ni jakom mar AUC nigi nafas mar betie buche mang'eny mayalo kendo gombaka ahinya to weche mag dongruok mar piny Afrika. Sama une komno kaka piny to namba ndege isomo gi malo. Ubedo gi yot gi nafas mar ng'eyo ni to ang'o mipango e piny mar Afrika ka. Ka gin weche mag maendeleo, wach mar kelo stima, wach mar thieth, weche mag somo. Tu bede nafas maber mar bedo gi gimiluongo ni insider information. Then pinyu koro nyalo align to gigi timang'o gigi biro. Mar ariyo, sama ja Kenya en chairperson mar AUC to bende nitiere luor mimiyo godo piny Kenya e Afrika ka nikech koro gin ema gitimo gimiluongo ni day to day running mar AU administrative roles go gin ema gitimo ang'owa. Koro nitiere kaka uyudo pek moro samu gombaka gi jowadu e ang'owa e piny Afrika ka. Inyalo wacho ni unequal yes but maru ni e gioteku moro nikech une komno unyalo decide gik moko mang'eny. Ji mang'eny dwa ng'iye kisiasa mabende ber kendo gen nitiere adiera mochomore gi kanyo. Mokwongo en ni Raila Odinga is a force and a factor e siasa mar Kenya ka. Siasa mar Kenya ka okinya goyo kokiluonge nying Raila Odinga piny ka. Emomiyo sama William Ruto nowacho ni gidwa support candidate chamar Raila Odinga ka Raila Odinga nosewacho ni en gi gombono. Dhano mang'eny nowacho ni nitie joma kapo ni Raila Odinga oyudo komni kako dhi yudo to siasa gi otimo ang'owa rumo. Nikech Raila Odinga no e currency mar gi e siasa ene gino magitimo ang'owa giloko godo. Giloko godo either ni idwa yanyo Raila Odinga mondo neni ber kokamano tidwa chung ni Raila Odinga no ori Raila Odinga idwa dhi konyo lweny eka jopiny nyaka ni chiegni kode mondo yieri. Koro samonge cha tiyudo ka jok mung'iyoga ni kamoro amora magidhie kata en mna liel moro ei Marigat kuma population neno mna Raila Odinga TV to nene e picha to pok nonenega to kiluongo nyinge tichalo ng'ama popular ok gibi bedo gi nafasno. To kata mna kaluowa bende wacho ni nitiere josiasa moko mosiko mna ni gin gidhi konyo Raila Odinga lweny.
koro wang' ni penjo bro bet ditu Addis Ababa to lweny mane ma Raila Odinga dhi goyo kuro midwa dhi konye mano bende bro timo ang'o bro bedo maonge emomiyo iwacho ni dhi Raila Odinga AUC is a factor in Kenyan politics. Nitie jok ma karia gidhi mbemore piny to nitiere jok ma bende bro yudo nafas mar timo ang'o mar wuok oko mondo negi. Erokamano. Sini kaka kideno ne wadhi konja kom lweny malo wang' ni Addis Ababa Bole International Airport kanyo. Erokamano ahinya. Fred adwa ni go wigi ni kuom dakika maro machiel gi nus kama mondo wadhi wach mar ODM kano ka ji seta kare to wach mar ODM udo bome ka sa usenumo. Victor, ingeni mana kama je yienge no. Yes. To aparo ni kama pogora gi je matin. Mokuonga yie kode ni gini ochuno Kenya. To kako chuno Kenya no. Ananene ni bende kako chuno William Ruto. Achiel gima mi aneno no chuno William Ruto maloyo kako chuno Jakom. En ni William Ruto ne okong'eyo Raila kawuono. Kata nyoro. Chien kacha kaka ne gigwere nyalo paro kaka nche ne maandamano lito kaka ji ne gwere cha to chenjo pache dakika mogik banka gisebet mondo mi giwinjre mondo mi ochak timo ne Raila Odinga campaign. Tiende ni William Ruto mokwongo ing'eyo ni sani ene ma ochea reform wing mar AU ni. Koro kubedo gi Raila malo kacha to dhi konye implement weche mag reforms ma oyiere kaka jakom mare gi AU ni nekech koro tije gi dibedo ne mayot. Mar ariyo kama je ikete no ayie godo nekech gini dhi change dynamics mag politics ma Kenya pachuka. Emomiyo nitiere pachuka e jok malemo mana ni jakom kik dhi. Mano kochakore gi oganda wa mantiere Mount Kenya. Gilemo ahinya jakom kik dhi mondo jakom okony gi diyo pap ne William Ruto. Eka oganda wa bende maya Kalube nitie joma lemo ni jakom kik dhi nekech gineno ni ponono jakom odhi to samoro weche nyalo biro betie matek ne gin giwegi kae mana kaka je wacho jok madhiga ni jakom wakonyi malo. Koro gibiro wacho ni to koro an yiera ura dhi konye Addis Ababa kucho nade. Gine jok ma samoro nyalo dhi dong' nyithind kiye. Luoro bende nitiere ni jakom kodhi to samoro William Ruto dhi yudo thuolo mar yaro tiende malach e ODM kae. Mi odhi pango jogo mibi yier kaluo. Nikech koro jakom oeyo ne vacuum. To kama wach nitiere chuny wach Victor en ni gini en tho gi kuo ne William Ruto. Nikech ka jakom odhi to mana kaka iwinji wacho mabendo tenre gi mwabire weche manyo wuokie doho mag majority leadership ka. Tiende ni jakom dhi biro dwaro pokne e yiero masani manyocho timoreni to be gi yiero mambele. Koro jakom dhi bire table. Sani ing'eyo ni ponono ODM dhi chiwo deputy president e yiero mabiro ka gidhi bedo gi winjruok ma ok ang'eyo. Ponono emomiyo wacho ponono. To tiende ni jakom ok dhi bedie table nikech odhi bedo kodich. Koro nyalo chiwie ng'ato. To kodong' pacho ka to dhi betie mesa mar sidho kingi. Itieko. Ingeni we ni wacho ni pogori koda we ni wacho mondi bende yodi e gima di wachi okadwa tieko. Erokamano baba. Bio je kwa tieko an gi kwayo ne ji ka Fred madhi kucha tahinya hinya ne secretariat mar Raila Odinga for AUC to gi piny Kenya nikech samoro ombulu ni nyaga dhi round mang'eny. Inyalo paro mara Amina gi Musa Faki no jidhe ka round mara beriyo. Tingeni samodhi rounds gi to dwaro ni momentum mar engagement pod nitie. Ada her kwayo nigi manyeji ma ikore rito kura ma wacho nigi manyeji mong'eyo pinje mamoko gi to ng'eyo regional blocks gi maber. Masa ma jidhi round moro to ng'ani pod engage jogi engage gi consistently. Nikech sama urelax chande teka ng'ato donje to koni jowete wan to kakorangu miyo wagini round makama to wan bende wan gi gimoro makama mwanyalo timo ang'o mwanyalo ndusonu. So ageno ni gintie gi ji ma ready ma for every round of vote nimna gi ng'ato ma engage particular blocks.
kata ka en jok ma engage individual countries nikech ng'iyo ma ging'iyo godo gi tend pinjego to giketi nikech mano bro dwarore. Erokamano. Kamano. Nyakura Mgajwang' en alam ma bende otuene Migosi Raila Odinga. Erokamano ne Musalia Mudavadi jatend migawo mochung' ne weche mag tudruok pinje maoko kendo Prime CS ang'eyo ni nitie bura mag galamoro ma bende biro chakore motelo ne yiero makamano mag jotend pinje mag Afrika ma ochung' ne migawo mar pinje maoko. Nyakura Mgajwang', Ambassador Elkanah Odembo kanyakla kod PS Korir Sing'oei kuom okang' ma osebedo ka okawo gi tim mangima secretariat gi jakom Raila Odinga owuon manyocha oro kwayo mare ne demo ne gi kampen ma osetugo e pinje mag Afrika modong' to e lwet Jehova Nyasaye. Nyakura Mgajwang', mopogore kod mano, siasa mar 2027 neno ka gima koro chacho. Nyakura Mgajwang', ma timore ka duond bura mar ODM ma bende weche mag bagni maka kod kacha osebedo kokwako nikech dhok ariyo ma jotelo mag ODM wuoyogo tinyoro bura manyo obedo e imbo mar piny Kenya ne ochacho bang' ka paro gwenyore ni to ODM ne sirikal koso ODM onge sirikal. Jatend ODM yor Kojolo ma en gavana ma Kisumu County nyo pedho weche ler kawacho ni jagoro maduong' weche mosebedo kowacho mane chung' mar party mar ODM kendo onge odiochieng' ma ODM noseloko paro. Koro ng'ama nyako yie kod weche ne en jagoro mar ODM ma en jago poro kendo jawache lo party mar ODM king'iyo kit chal mar tend ODM. Gavana Nyong'o ne wuoyo kama. Nyakura Mgajwang', mowacho ni ng'ama ma ok berne to okel mare. Winjane na Nyakura Mgajwang'. Has never contradicted organs with the party on any day. Sawa. So Edwin Sifuna, somebody we have full confidence in, and I'd like you at Wananchi to give him full support. As Secretary General, what? ODM. The guy is built for the future. You know what I mean? Sifuna is one of the most brilliant and visionary leaders of our party. Aheshimiwe. Na kama amefanya makosa kidogo, we have structures within the party, including the Central Management Committee, to deal with that. Senior Sifuna is built for the future. Ang'oma ngire Nyong'o wacho mopogore gi Mwasega wacho ka. Dakane kata manche wacho juma mokalo. Kata juma mokalo wacho. Kendo nyo wache ni jagoro maduong' e jawache lo party. Jawache lo party. To gimo wacho mane duond party. Ma gimora mora ma nitiere miwache tok tent. To mano gina paro ma jini godo ma bende gin paro maber. To ka Sifuna loso to mane duond party nikech king'iyo party structures ene maduol mar loso omiye. Maduong' mokal moloyo VOJ an kipenja en ni romo manyotimore no en romo maber nikech wasewacho e mesani kuom karibu jumbe 4 mokalo ni ODM nyaka chak timo romo gi jokanyo to gi jopiny nikech e higa achiel mosekalo ni nyaka weche ne timore tok tarik 25 dwe mar 6 mane jo Genezi owuok oko mager aeto kawo jogi moko nywande sirikal. Ji osebedo ka lieko ni chal ka gima ODM osebarore makata wan wasewacho ka. Romo manyotimore Kakamega nye en romo maber kendo adwa puoyo jodito mag party mag ODM, ugai mar ODM Makojolo Anyang' Nyong'o, jakom mar party Gladys Wanga nye gitimo gima ber nikech party mora mora ing'eyo gi teko mare kaka onyalo riwo wi oganda ma jokanyo. Emomiyo an romo ni nyebe kata bed mnani weche mag Sifuna nyodwa kawe kinde malach to gikawo kinde malach nikech jo party ne nigi kiawa ni to Sifuna wacho kama to nitiere jo party moko ahinya mawuok Kaluo ma bende nyose mako kode lweny. Inyalo pare juma mokalo ka jaod bura magem Elisha Odhiambo no wuok mowacho ni Sifuna no nitiere pesa moro mano kwa jomoko to nosemiye to moko dong' mowacho gik mang'eny. Moko ni Sifuna nyaka ng'e ni party no
gine maging'e kaka timo ang'o ringo mogise ni okene mo jagoro mokwongo bedo mar ODM so mago nye kelo buok to gikiawa kendo go wijo piny emomiyo kanye gichako bura no nye ber bura mar ariyo magitimo kawuono ma en alam mar Raila Odinga ka kor chako wuoth mar dhi AUC mondo dhi obedie janene ombulu midhi gone bende ber nikech sami neno ka pati wigi oriwore giwuothe achiel to ng'ato bedo gi geno ka en jachama no to kora ni chama wani koro chomo kuma ber emomiyo an mokwongo en puoch gi pak ne jo party mar ODM nikech nye gichako wuoth kendo geno ni gidwa time e kuonde konde duto mag piny Kenya ma ODM wacho ni ene gi ji mondo gigo mbaka gi jo piny mondo gimigi direction en gima ber kendo ni nye gilero ni ODM onge piny owacho mar William Ruto kata kamano ODM ne okwa mo oro jogi moko modhi otimo ang'owa odhi odonje sirikal mar mondo gikony nikech sirikal yande ni kamaraj so mano gimonego buog maler kendo geno ni wuothe duto magidhi temo gidhi giwachi wan kaka oganda Luo wabedo gi mor kabisa ni wang'ni wayude jowa bende motimo ang'owa manitie sirikal emomiyo pogruok bende nyaka bedie mar party mar ODM nikech party mar ODM ni okapar ni en party ma joluo emomiyo bura ma kaka mega chanye nigi ji mang'eny to kata kitimo bura Nairobi ka ok joluo kende mabro bire kata kidhi timo bura Mombasa ok joluo kende mabro bire kata mna Eldoret ok ibido ni gin joluo kende emomiyo pogruok nyaka bedie e gino ma chama mar ODM timo kendo dwaro to gi gino ma wan bende kaka oganda nikech at the end of the day wan kaka joluo wa bende wan gi mor ni ji jowa moko ariyo nitiere serikal mar Kenya Kwanza mane ok wagone ombulu kaka nonego wagone nyaka wabedie gi mor ni nitiere yawuotwa moko ma bende nie gi lemo mag principal secretaries jogoro mongirore e sirikandni ma bende samoro ka nitie mbaka e sirikal miyudhe mo sirikal to gikuodhonwa to gikone ka nitie gimoro beduru kama pangreuru kama mondo atim ang'o mongo ayudie wan gi mor kaka oganda ma joluo ni nitiere yawuotwa gi nyiwa mang'eny sani momilemo e state parastatals iyudo ka gin chairman Jikodoyo Widigiri ma gin chairman e kembe mopogore mag sirikal to kata mane bodgi nyaneno ka nyaka jaka Kimba Silas Ouko John Musiepa bende nitiere Sony kacha so magi bende gik manyaka watima Albert Ojonyo momenwa bende nitiere no National Oil Company so gigi kaka oganda nyaka wamor ni wayudo kendo jowa nitiere kacha mokwang'iyo ni giwuok e party mane to gichung' nade en ni sama gin kanyono to gin tiere gi weche magiyudo maginyalo biro godo to wakonyere paro kaka oganda to ka gidok kucha to aneno ka gitimo to konyowa kendo miyo wang'owa maendeleo miwachocha to ODM kaka party ma iwacho ni is a national party nikech ODM ok en party ma jaluo bende nitiere gigo magitimo manyaka wawegi aweya gitim kaka chama nikech ingeni Fred ija chama mane aonge chama yonge chama VOJ ija chama mane an jogo nokere chama moro makia kera ni mar jopur moro ka Farmers Party mari rungu Nyakera sani koro in party leader ni en Ferdinand Waititu baba yao na ndiko ne registrar mar political parties no gola mar kuriecha bas koro sani aonge gi party mora an bende ndalo moko nangi ayudo ka na gano party mandalogo ne pod wan gi waiga mwaura kama kone no dhio kone wuonge mondo gola party neno so gimate mowacho en ni joluo duto ok jo ODM ODM en chama Oscar Wambia ja MDG David Owino bende ja MDG kiyudo Nicholas Gumbo engineer wa Jonya ja UDM so oganda Luo ni e chama mang'eny mopogore to sama oganda woyudo nafas e serikal twang'iye kaka jaluo odhi kucha nitiere gigo mang'eny party mokwongo mar oganda wa en party mar jaluo ok ODM
nikech sama wabet wago mbaka kakona gi kaka joka ng'ato to wang'ire ka joluo nikech ODM obed party ma joluo to de yudo kaka Sifuna ni ok en secretary general mar party ok di yudo kaka Arati to Gosotsi ok gin deputy party leaders ok di yudo ka Abdul Swamad ok en deputy party leader di yudo ka koro party leader go deputy party leader go gin manang'owa yawuot ogandawa emomiyo nyaka wabede gi distinction ni party mar ODM nigi ting' mare kaka chama ma kisiasa gi gik monego tim to wan bende oganda ma joluo wabende wan gi ratiro mar bede serikal kaka jogo machulo osuru kaka jogo ma jo Kenya kaka jogo ma bende jo piny Kenya emomiyo gik mokariyo gi kwanyalo pogo masama wadok wago mbaka wa kaka wajoluo to kwakete chama to wabro bedo kama ber gima timorega en ni samoro jowa moko kia pogo oganda luo to kia pogo chama mar ODM emomiyo ko wach ni ODM to gin giwe ni mano chama ODM ok en chama ma joluo ODM en chama ma piny Kenya to en gi ji mang'eny to kata oko mar Kenya bende winjo ni en gi diaspora branches ma bende oriwo oganda mamoko ma jo kanyo koro kik wakete ni en chama mar joluo magima gitimo wang'ie ni en chama mar ODM ma national party to kwaduoge putwa mar jaluo ka to nyaka wapam Badi ni kanyo Wandai ni kanyo PS Rei ni kanyo PS Kombodo ni kanyo to kata lemo manyolanda ma PS cha lemo mar Gabriel Oguda to gi Fredo Luga to gi David Osian mondo gidonja serikal ni bende pok waweyo mondo jowa medre e kategori mar PSS no erokamano gavana penjo maji penjore ne gimomiyo Sifuna ne okoyuore nyasi manyoro no en owuon ne okochiwo wach gimomiyo ne okoyuoro jotelo maneni kacha bende ne okowacho gima nyomiyo okoyuoro kora paro ni okanyal geso gi wiya Josek Bungu wacho ni chal gima nyong'e ni kamoro yawuoyi kama bede gidongo kane nyalo por kuome koro luore kaka no winjo ground penjuri ni tang'o made gi migi por kuome to Victor adwa nuoyo gima Jay wacho tawache gi dhok machielo maonge luoro ni ODM nyadhi joluo ok en party mar joluo tadir mo kinyalo wuondorie sani nyoro godhiambo nyaka sama wawuoyeni rigi ji thath ne gikelo party kendo wacho ni siasa mwadhie sani ok gibidhie ka gionge party motemo kelo ni en ok yud kako nyalo kelo ji e mesa koro king'iyo kaka siasa mar Kenya ka obet to ntiere party mibiro yudo ka kata doko ni iwacho ni en party mar Kenya lakini iyudo ka ntiere kuma ene gi joma luwe mang'eny mana kaka deputy governor makaka Mega Ayub Savula owacho ni ODM en Raila Odinga to Raila Odinga en ODM nikech mane gache koro ji duto mohero Raila Odinga Victor thothgi mohero Raila Odinga ni e ODM ntiere bende jok mohere tafiu ntiere mamoko maonge ODM koro bedo ni ODM nyalo bedo no chung Victor karkare kartiene nikech king'iyo ng'i Victor jok manyocha ne odhi e sirkal kigin le madima nyocho megi ODM kanyo Raila Odinga obedo piny gi William Ruto tineno ko migi lemo ang'wen ma ok odhi kaluote jo oyudo jo Turkana oyudo to gi kaluo bende wayudie e position gi sama wan gi strong political parties Victor to wanyayo democracy marwa nikech king'iyo democracy mar piny Kenya kaluore katiba marwa inyayo kaluore gi strength mar political parties ma wan godo seche moko iyudo ka siemo sirkal kata chomo weche moko mag lokruok tir kaka ng'ata kaka dhano koro in kaka wuod mwalimu iwuok idwa wacho ne sirkal kata migao samoro iyudo ka ok giwinji moloyo kaka kibiro gi duol motegno duond party duond party to giwinji Victor we anyisi ni kantiere gimoluor momiyo wanyadhi pacho kae kiduoge adhuola tibiro yudo Gor Mahia oken tim mar kaluo kende tibiro yudo kantiere nyako dieche pacho ka support Gor mak mana ni king'iyo thidhna kumo ae
tibiro yudo. Oluoro wa pacho ka enekech nyadhi gimbi to gi wich wach mar ODM. Magata ka in Nairobi kae to nitie ji onge ni jogo ero kalo jo ODM go kalo. Victor. Koro nitie nyadhi moro ma ODM osebedo do moko nyalo wuondore. Emomiyo sama ODM strong, ka party strong, to democracy ma Kenya ka ibedo strong. Sane gidhialo higni 20 nyaka ne chako ODM mabende ginie gi chenro mopogore opogore mar biro dhi pacho kae. Nyaka William Ruto bende luoro ODM no to nochake en bende nen kan. Koro Victor kibiro e siasa manyogore Western taparo ni mana kama je yienge godo. Ni nyo en ranyisi maber ka party obedo gi delegate ma Western ka jakom onge. Nekech iwacho ga ni jakom ema timango ema chungo party mako onge to gik moko ok dhire. Bedo ni interim officials kamo otelnegi gi ngiri anyang' nyong'o ne nyalo keto budho makamacha mangum ga gwecho motimo ka chieng' ok odirore kaka nyocha liekore chien kacha. Nyo ena plus kenda paro ni omiyo kata mana libamba bende wangi odok tielo. Nito jok manyo wawe ni nyalo barore banka jakom ni onge ni chalo ndo kura paro ni en poch gi pak mokuongo ne chairperson mar party mano governor Gladys Wanga Nyong'o ososi ga arati mar kelo jogi wangachiel ne kech ka jibiro e pok mar national resources to ing'iyo ni to unun gang'o ma ukelie mesa. Ntiere gima bende jotelo manyoni kanyo nyonuoyo e video ma wagoyo no e wach Sifuna bende osebet ka gidore ni to confirm ni mana gima ncha wawacho to be miwinjo jeyo no ni Sifuna loso e duond party. Duond Sifuna e duond party. Mae en gima anyalo nuo ni kendo ni kancha ne an gi mbaka mane wagoyo gi executive director mar party Oduro Ngwen to no wacho na to Victor onge ka Oduro Ngwen ma boss mar party kidonjo e log tich mar ODM onge kaka Nyong'o onge kaka Ososi onge kaka Arati jogi te nyalo riwore bang' Sifuna ka nyo Sifuna okwach duond party nikech jogi te nwang'o briefing koya kuom jakom. Koro jok ma samoro bedo gi liet ing'e ni ma siasa Victor ng'ama pod ok ong'eyo siasa mar jakom siasa samoro gimi wacho ni e mesa no ok kaka gigo timore nyaka ne gibet gi yo machielo ma bende samoro ginyalo keto godo piny wacho ni tesre. Taparo ni ng'at machalo kaka Elisha Odhiambo to nyo ok onego wuok kata kuom Sifuna but en ratiro mare nekech Victor ing'eyo ni kitung'wech mane gikuongo ringo kacha en ne ji penjo kech en achiel kuom joma ODM nyo ondiko ne barua maparo ni barua no bende non gi Sifuna owuon ma Sifuna no wacho ni jogi gidhi ndiko negi koro ne onego we jok mantiere iye kanyo en kaka jok mane osendik negi nekech ing'e ni gin achiel kuom joma no wuondo William kwa biro e wach mar ginene e wach mar court cha ma obiro mulo bang'e ma samoro no wuonde ni en gi majority ma no onge go. Kora paro ni gima ODM ochako no ka gidhi nyime kaka gidheno ma giluorore piny Kenya mangima regions kaka gipango no to en ni telo manyo we chien kata telo ma jakom weyo chien mar Gladys Wanga gi Nyong'o nyiso ni kare ginyalo tero party ne okang' machielo ma gigole kama ne entie ka gimedo riwo party kanyakla. Ero kama na enya mopogore kod mano nya kwa mgajwang doho mag jong'ad buche dek nyocha ong'ado ni Azimio la Umoja e kweth mathoth e bunge mar piny Kenya ma bet gajo weche e kinde mabende bunge igene ibro ya odiochieng' mono makiny ne chakruok mar higa manyien mar 2025 ni ma timore kinde mabende koro wan gi sirikal ma oluomo kweth ma opogore ma bende ne opiem e yiero ma higa mokalo chien ka jatend Wiper Kalonzo Musyoka nyogolo kwayo ne jo Azimio la Umoja ni nyaka to koro gidhi bede kom ma korka korgi e bunge mar piny Kenya wach ma bende nchako je kod governor Masia James Orengo unyana kaka weche ne obedo nyakwara Mugajwang e kinde ma pod wandre mong'eyo kaka siasa mar piny Kenya ochacho. I'm asking my party ODM, don't lose this thing that the High Court of Kenya has said that Azimio is the majority party. Don't leave it, because instead of sitting on the table with whoever is in power, the court is giving you what belongs to you. Why are we giving up
Why is Kenya giving up? On Tuesday, mwende mukae mahali ya majority in the National Assembly. Because mahakama imesema hawa jamaa walinyakua, yani wakafanya artificial majority, na wamepatikana kwanza mchana na mahakama. Hakimu watatu wakatoa uamuzi kwamba the majority sio Kenya Kwanza, majority ni Azimio Coalition. Kwa hivyo Jumatano pia tutaitisha kikao na wabunge wetu wote ndio tuchukue msimamo. Tichadek Kalonzo Musyoka wacho ni obro luongo bura mar PG mag jor bura te mag Azimio la Umoja mondo miyo ochikgi kako nego beni koro gidhi bet e bunge mar piny Kenya. Tinende en gi nying manyen iluongo ni the People's Loyal Opposition. Nyakuna Mugajwang ntire jawinjo moro ka iluongo ni Oscar ni ODM is about to merge with UDA like ANC recently did, just like LDP has merged with parties in power in the past. That is what happens when party officials begin speaking out in turns, like what is happening in ODM. Among Orengo, Sifuna, Nyong'o, MDG led by Honorable David Ocheng is the future for our people. Oscar Wambia, Kadesiane, wacho kamano. Geno ber. Kone Oscar ni geno ber. Gibedo mna gigeno. Iro kamano. Gibedo mna gigeno. Koto sengado wach. Kalonzo ngiso joge ni dhiuru bed kama onego benu bede. Ineno ka cheko notes gagi. Yes. Mandiko ga kwa bire kaka wanene ka. Tadok e juma mokalo. Na wacho gimoro ka. Ni kane Governor Mamara James Agribobo Rengo loso liel moro tarik 26 dwe mar abiriyo higa mokalo. Mur Alego. Liend jaduong' Mondi Kohanya. No wacho ne ODM. Ne osebedi e siasa ka higni mang'eny. To gimong'eyo ni gimoro amora matimre e siasa ka nyakundikru. Kundikoru piny to bedi e gadiera maber. Geni VOJ gimanye doho timo no ber. Kendo en gino ma ja Kenya mora mora mang'iyo siasa ma ok dwar nindo nyakonchiel. No nene mna tok kano setieka ng'owa yiero. Mane wacho kendo ne nenore ni kweth mar Azimio ne nigi wajumbe mang'eny e od bura. Ka koro doho nyogolo ng'eto kama to gi laini ma ODM osebedo karinge. Geni kendo koro bedo negi matek mar dok kacha to koro kone Kimani ichungwa ni bwana ito koro dog koni Osoro dog koni mondo kombe gi Junet obedie to bilo gesa obedie nikech kit ng'wech magiseringo. To bed ni giwuok oko to giwacho ni wan kaka ODM pod wane opposition, gino Masifuna wachoga. Wan pod wane opposition. To ne bedo negi mayot ka giriwore gi jogi mag Azimio gi to gidhi serve clerk of the National Assembly kiny ka bunge oduogo, to gidhi serve Speaker of the National Assembly ka bunge oduogo, to konegi ni ma ng'eto doho golo. Ne wadhi e doho kani timo ruling ni jogi mang'eny. To bang' doho winjo buche gi tetetet bang' higni 2 koro ng'eto koro nyaki tim ang'owa nyaki yiegi nikech mna kaka Fred wacho ni ODM ni bendo ng'egi gik moko ma joho wacho ga ni kama mbaya to giketa od bura maonge gima dhi mbele nyaka gikaw ang'owa kombe gima rightfully belongs to them. To koro gin kama tek. Adira makende ni Kalonzo gi party mare wamiyo gi luoro mwinjore. To mano gimok de gitim ka ODM onge kodgi. Mana adira makende. Kata giriure mna gi DAPK, ma giriure ga kendi chama mane, NAK Kenya gangu. Bedo matek. Kalonzo chwako nyawo gi gazet.
ing'eni gazeti bende kibiwa to nyala timore en mana ni bro kaun higni mondo timore. To ODM apod bed ni ochung' kodgi Azimio matek kaka ndalo cha to gini ne bedo mayot. Kata committees mag od bura kande jo kumadhi chair committees go abedo mnang'owa jo Azimio gi. To nikech koro nitiere iluongo na nguka nayo manyomi alore mapanga le koro bedo matek. Bedo negi matek emomiyo Junet nosego poromoko ni anakia school mipinge William Ruto pok na dhiye. Koro ineno kodhi beta ni en minority leader to chik to gi chunye ong'e ni en monego bede koma Kimani chungwa bedo negi matek. Amelo gesa nyusa ndige Facebook mare. Ene jaleg wach mar kweth mathoth. To king'eni eto wacho kamano. Yes. To koro ng'amonego bed ni bedo majority leader to nyose ng'wony kucho mose koni en okia gimono ka kipingo Ruto. PG magi wachone. Ing'eni kata ODM no wacho ni nonego gibed gi PG kapoko gidoke od bura. Yes. Poko timore. Mane momiyo wakwayo ni pod nitie nafas kochakore sani nyaka kiny go kinyi mar mondo gibedi e bura mondo giwinjre ni kwa donjo od bura kacha to wane makoro wadhi bede e majority side joka mondo duoge minority to kwa sebet tang'o mamiyo wabet kanyo nikech wan gi ruling mar doho mapoka neno ka speaker wa appeal kata National Assembly appeal kata majority leader wa appeal poka neno mana kapo ni ne gitimo kawuono. Erokamano ahinya. Obado ng'isa ni nitiere okay abro ng'ene na wach mabende Mheshimiwa Pondo Kaluma mabente speakers panel nyocha olose wi wach mar ng'eto mar doho ma sani koro kelo bagni makone kod kocha. Kaluma ni okchieng' moro agaga mbake mna wakawa chenro maber wagaga mbake. Wakete juma manyien. Wakete juma manyien. Yes. Yes. Kaluma Peter Bergi Mbaka. Erokamano. Governor, wach ni edweti. Victor, gima fwenyo gi Jay ni Jay ng'eni Jay Jayalo. To kendo en wood canon. Oja ocho. Kendo omiyo jopiny geno. Adieri to wacho to en gi chuny mar jaocho. Adieri mantiene Azimio onge. Emomiyo wacho ni modong' cha ok nyal. Bro ka higni mang'eny. Onge gimiluongo ni Azimio. Gicha nosetho. Sani wadhi ng'iyo gimanyien mabiro 2027. To kata kapok idhi mabor Victor, nitiere kuonde mabende wapenjore niya. Sani koro Junet Mohamed ma en minority leader. Kolokore koro bedo majority leader. Dhi konyo jopiny gang'o? Donge gini komno biro gi mwandu. Nekech iwachie ni dhi many ng'at moro machielo ma samoro dhi timo gik moko mopogore. Ang'o ma koro Junet dwa dhi timo manyien? Koro iwacho Junet. Nekech koloki to en ema odhi kawo komno. Ng'ama odhi mionge. Mani adiera. Kata loki to jogi mikawo kombe ma giloko to nyinge kawo do. To ka jo ODM wacho ni wan koro gini wamiyo tiende Amolo. Be ochako penjo ni ang'o modhi timo ne jopiny ma pod ok otimo. Kech wang'iyo to interest mar japiny kanye ni ka chalo nade. Koro mae keli gik moko adek ing'eto mane do keloni. Ma bende nyaka kel seyo e do. Nikech iwacho ni justice delayed is justice denied. Justice mobedo delayed ni koro okonjo ODM to bende okonyo Azimio. Nikech aparo ni chik onego bed ni ruling machalo kamae onego bed ni nitiere ndalo mirange mana kaka mar Supreme Court cha. To kowe open ni certificate of agency mar yalo bura mapiyo piyo. To ka onge timeline, time frame mabuche man gi pek machalo kamae
gi impact machalo kama inyalo winjie to kare gin kayiem nono nikech mae makoro verdict miwacho no biro in vain. Ang'o mamiyo wacho kamae? Implementation mar gini ok nyalre. Mai ma je wacho no chalo ng'at ma dwa duono nam gagwata. Train ne osewuok. Sani jok manyocha ni Azimio kae gisechako jipanga. Kalonzo wuon mawuoyo ni already ne osemanyo rigiji makoro loso go. Osemanyo jok ma osemanyo kendo koro ok ene Azimio, ene People's Loyal Opposition. Koro kata man office Azimio cha ematiani to ni kure kuom sani. Koro ma en gima ober legally no konyowa jurisprudence ma kisungu kubwa to gi precedence mar law lakini implementation mare gi reality mare tok nyalre. Kibiro implication mare kisiasa bende ok nyalre nikech meli osewuok e dho nam mosechopo e dho nam chiegni go kocha koka kotni kata ruling makama biro. Koro mae samoro nyalo mana biro konyo judgment mabiro ka samoro ging'iyo gi cases ma inyalo bi yalo kuonde makamagi to bende nyoweyo speaker mar od bura kamarach gitong' mukuke wang'e nikech number 1 nyisi ni ok en ng'at ma jaratiro en ng'at ma luore gi yamo kuma dhi nikech number 1 speaker Moses Wetangula en lawyer kata wakili mosebedo kuom thuolo malach mondo be ni nokarore e kombe nyaka mare cha ni pod en jakom pod en party leader mar for Kenya macha gimoko chuno ni nyaka ng'ato ne dhi edo eka mondo ng'e mano bedo ni nochiwo ruling makama nikech ng'eni no protect tije kech sa no protect tije to koni bendo moke koro nyisi ni noko nyal bedo ya ng'ad bura mowinjore to king'iyo kata kako sebet kotayo gigi kora paro ni mogik Victor mae ena gima ber ni dhano ng'e adieri mabe ji nong'eyo te lakini kama koro gikiene kata mana jo Azimio go bende giduto te kirango ODM bende ok nyal dhi chapo William sani nekech mae en meli mosewuok. Erokamano. Wach mari mogik de wadhi nyime nyakwar maka jwang' to weche thoth ka to kata kamano sabende nok kodwa ka aparo ni wach mar mogik tenore mana gi weche ma owacho mag dhi jakom ka AUC cha mana kaka owacho ni en kinde mar horuok en kinde ma walam ne jakom mana kaka awachako kwa wacho en dakika mogik to iwacho ni ko wanyalo chako loso ko ingene kineno ka dhiang' Victor neno ka dhiang' oyeyo osegonyo makoro yeyo dong ndalo mokari adek timanyie ko kamoro mane ing'awi aduda tikele tichako guro iye maber wanyalo chako guro ko lakini sama waguro kono bende wagure to wabed gi horuok wabed gi horuok mondo mi ka Nyasaye okonyo dhiang' onyuol maber to nyiedho to wapuoyo chak tajieke bende wayo nikech ma nyalo bedo nyadhiwa onyalo bedo gima dhi yweyo pi wang'wa mae pi wang' ma samoro nyalo wacho ni gigi osebedo ka leng'o wa duto te gigi osebedo ka dhinwa marach to wan kako oganda luo wanyalo dok tie Nyasaye ochako miwa nyadhiwa dichiel mogik Victor nyalo paro ka Jay nobedo ka wacho mogik didek awach mogik mar ang'wen Jay nobedo kae to nwa wacho ni nyiero mogik mano ka yiero mogik norumo ni to wacho ni samoro wanyalo nyiere mogik ni mar nyiero mogik nyalo betie mamiti maloyo nyiero mokwongo. Erokamano Senior. Erokamano VOJ ingeni wachiwoga consultancy ka for free an mara adwa wacho ne party mar ODM ni wuoth manye gi chako Kakamega en wuoth maber to deberie ka party mar ODM ne odhi mbele gi wuodhego nikech gin gi nafas maber mar bedo gi nyasi mar yango higni 20 moriwo jokanyo magi te gibedie gi nafas ni to bende mar ariyo gidogie gigo manong'e godo ODM imako jolo mar party Peter Anyang' Nyong'o to gi jakom mar party Gladys Tieno Wanga nigi nafas maber mar duoko ODM gigo manong'e godo mar chung' motegno gi jopiny ang'eyo kendo an gi geno mathoth kana aneno kit loso manyotimore Kakamega ni mae wuoth magidwa chako mar duoko chia to gimbi mar ODM kumonego gwidie akwayo ne gi hawi maber ka gitiago chamano.
Ero kamano maduong' nyaja winjo marwa kuom bedo kodwa nyaka ne wachak chenro. Ero kamano nyane director marwa Alex Obado kanyakla kod jogo picha gi technical crew te ma omiyo chenro ni ochopo wang'e okinyi ma kawuono kokalo Ramogi FM gi Ramogi TV. Ero kamano bende nyanya minwa Mano Betty ma bende ngiswa ne dwaro right of reply. Kata kamano nya Yesu kende wanabed kodi kanyakla ka walamo ne Jehova Nyasaye e kanisa ne migosi Raila Amolo Odinga ndiko mar Timotheo mar 2:4 Matinda biro nyaka 8. Jakom ose kasore kaka wuothe pinje mag Afrika manyombulu to mane kaka en modong' owene Jehova Nyasaye oriti makawuono kwe makene ma Jehova Nyasaye obed kod oriti nyinga en Otieno Makajuma. Kaka wanene wuok tich ka wuok tich chakre saa 2 okinyi kik bai. Deposit into a KCB Gold Savings account and stand a chance to win. Revisha and feel the roar. Get inspired as we welcome you to the world of stories. History, culture, heritage. Afrimax brings you stories that turn dreams into reality. Stories designed to connect you with people and give a glimpse of African sounds. Definitely good. Watch these intriguing stories of Afrimax only on Viusasa. This is where the magic happens. E odiochieng' mar hera ni, we wakonyi loso mbaka motegno mar hera kaka janyuol gi mich motiap e dwe mar hera ni mana e Fertility Point United Mall Kisumu. Yud puonj manono ka wuok kuom jolony magwa mag IVF, discount madirom 5% e nengo mag yedhe kod discount mar 5% e chenro mamoko mag laboratory. Book your appointment today. Fuel your day with Citizen Duka and Quickmart. Get a breakfast snack pack, mandazi, egg and samosa at only 95 shillings. Or lunch pack, bowls and soda at only 145 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. The home of discounts. Discover faith, history, and culture with View Travel's Uganda Martyrs Journey from 1st to 4th June 2025. A journey of learning, reflection, and spiritual enrichment. Walk the Martyrs Trail, visit sacred cathedrals, experience Pilgrim Day at Namugongo Shrine, and explore vibrant Kampala. Starting from $925 per person sharing, tailored just for you. With View Travel, pilgrimage yako iko sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. En gima konyo e ngima mapile, to ken gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'oga ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji.
kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaki wuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni anadwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Raj en atemawacho en Jody. Inekia? Of course, Kushi. Lwedo chweyo. Koro ka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi, tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi, kod Sharon Ong'ao. Kick by. Machegni nyakoro moge join chendo mar bakoro mochako sanda ko sikalo apagadek tok sangwen okinyi ma kawuono kendo wabedo ka gi thuolo mano mar twak ka warango kama piny Kenya chomo. Kawuono wadarango nyakoro moge juang piedho jomany opande. Jatend piny Kenya oloso weekend mane wantieni kendo okata weekend mano juma mokalo. Gino ma olose en jogo mawuok e gwenge kata counties mantiere kod tong' gi pinje mamoko. Gima kamano dhi bedo ka igolo weche mag vetting kogole tiende nang'o mondo mi ji oyud opande kaka dwarore. Antiere ka kod jalony weche tudruok pinje maoko Benedict Arwa mabende wadarwak godo kinyi ma kawuono amiye thuolo mar mondo mi moswa kato bang'e ng'e ng'o nyane sigana maloswa ka kod jafwambo wadwa mano Otieno Daniel mabende otwak kinde mokalo weche manyien maloso dicheno manyoro. Mokwongo mi Benedict thuolo mar mondo mi moswa kinyi ma kawuono. Oyawre Benedict kendo machiegni. Oyawre ahinya kendo agoero kamano amor kendo biro go mbaka kodi kawuono. Ero kamano ahinya kendo nyakora moge juang agene ka watwa ka kono Benedict wadhido thuolo mag rango kaka oganda mopogore opogore golo pachgi. Sano wawinyane sigana molosnwa ka kod Otieno Daniel kato bang'e waduogo ka kod twak achiel kachiel. Bang' jatend piny William Ruto ogolo chik mar wito oko chenro mar goyo kogno jopiny madwaro kawo opande kata obok wuoth mag passport e counties mayudore e kiewo mag Kenya kod pinje maoko mokuom jotelo ok tung' mosuogi okang' makamano. E romo magalamoro mar jokanyo e duond bura mar ODM ma otimre e kaunti ma Kakamega odiechieng' ma kawuono, kweth jokanyo mag ODM okwedo okang' makamano. Kotelni kod jaod bura ma Lugari Nabina Bwera gikoni chik mar go kogno jopiny madwaro kawo opande e tong' mar Kenya koro nyaka duoki. We have also resolved that the decision taken by His Excellency the President on opening up our territories for purposes of registration of persons by removing vetting of people on the border counties should be resigned. Wechego bende osir kod nyawadgi ma Budalangi Rafael Wanjala ma wacho ni okang' mar ng'ado chik makamano oko biro rocho arita ma pachoka kolero ni mano biro miyo jonjore thuolo mar donjo pachoka e yo mayot. Tunataka kuambia Mheshimiwa Rais
tunajua anataka kura, lakini let's get genuine votes. Tusiallow Al-Shababu waingie hapa Kenya, waanze kupenetrate, waende Amerika wafanye makosa, alafu watasema wakipata hiyo kitambulisho Al-Shababu ni ya Kenya, so Kenyans will be Al-Shabaab all over. You will be blacklisted, you will not go anywhere. It's something that you must stand up, whether you are in broad-based or you are not, and say no. Watu kuchukua kitambulisho yetu vile wanataka. Wanjala bende okonio kang makamano biro miyo jogo maoke kio mar piny Kenya yudo tije pinje maoko ka gitiyo gi opande mar Kenya kendo gengo ne jo Kenya dhi nyime gi yudo tich e pinje maoko. Gino molero ni biro keto piny Kenya kama tek mokalo. We are making a very big mistake to our country. Hata Trump, America ndio developed country, lakini bado anachunga nchi yake isiwe infiltrated na foreigners. Kenya sisi tukiwa kwa border, watu watatoka nje, watachukua vitambulisho zetu, watachukua passport zetu. Watoto wetu hawataenda ng'ambo kwa sababu foreigners wakora watatumia passport zetu. We will be blacklisted in the whole world. Watachukua nafasi yetu na watakuwa State House. Hao watu watakuwa jeshi. Ni nini itawazuia kuharibu nchi yetu? Kakore ogai mar duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka ma otimo limbe e kaunti ma Kilifi to koni jatend piny William Ruto tiyo go kang makamano nikech ochano kwalo mbulu e yiero mag 2027. Wanafikiria wanaweza kuandikisha kura hapa na pale, kuwapatia watu IDs. I want to assure you, hata wakipatia watu IDs, hao ambao wamepatiwa ndio watawafukuza kwanza. Tieno Daniel Ouma, Ramogi TV. Rokamana inya Otieno Daniel Ouma kuom report makamano ka kod Benedict Arwa madanumi aparo kutenore kod ng'eto makamano mane jatend piny Kenya bendo chiwo lendo no joma mokalo kama entiere nyaka sani kitamo range achiel kachiel. Omi paro machal nade tudruok mag piny Kenya kod pinje maoko koyabe thuolo vetting ni kogol mondi tiende namo? Mokwongo gimomiyo gima onego bed ni wang'iyo mokwongo, gima onego bed ni the president ng'iyo en ni ang'o momiyo vetting ni nitimo. Mano penjo monego bed ni wapenjre mokwongo. Vetting ni nitimo ok ni niwach ok wahero jo Kenya moko modak Northeastern. Vetting ni nitimo niwach security marwa mane nitie mwana wang'iyo kowuok e pinje ma Somalia kanyo ma is very dangerous. Mane gimomiyo watimo vetting. Koro ok nwatim vetting ni ok wadwaro ni jowa ma jo Kenya ma Somali o kik yud gine kitambulisho. Nwatimogi ni wach the security marwa. Koro abwok kabisa en gimoro mobuoga ni the president manitie gi responsibility to protect jo Kenya. Koro sani ni wach gimoro mwanyalo wach mana ni because of the political expediency ni koro noweyo ni koro ni jite imiyo kipande. Gima dhi timre kanyo en niya, kisegolo ni koro ni jite idhi miyo kitambulisho without vetting. En gini dhi miyo thuolo nyaka jomoko kaka Al-Shabaab. Niwach ing'e ni malo kacha king'iyo Wajir, king'iyo Garissa, king'iyo gine manitie that along the northern part of the country. Mondo ipog ja Somalia maja Kenya gi ja Somalia maja Somali tek. Kore mane gimomiyo nwatimo vetting. Mondo wang'e ni ng'ama wamiyo kitambulisho ni en ng'ama ber. To ok wamiye kitambulisho mondo use that kitambulisho mondo ochak kelo ochak go wagi ginene gi kaka ne gigoyo ginene Westgate and all that. Koro en wach malich ahinya. En wach moro ma onego beni president ng'iyo wach ni matut. To kini ma josiasa bene koro chako donjo e gini kendine ka tulo minyalo tigo do kaka kuo. Ochalo nade kirange nikech ka wan gi pinje mopogore opogore. Kirango piny Kenya, ogotong kod Somalia, Ethiopia, Sudan ma milambo,
Uganda irangane kama chelo bendo mantiere piny Tanzania mwalo kirango kanyo county no mano Narok, Kajiado, Taita Taveta, Kwale kod counties mamoko mantiere malo mwacho kata Marsabit, iranga Mandera, Wajir, ntie mano mara Garissa, Turkana machini koda South Sudan kachel koda ka Uganda, kama gintie Busia, West Pokot, mago duto mantie machini kod Uganda. Kadipono yaugi tongo duto mondo mi jopinyo donji to vetting ni kende ema kik tim ne jogi. Yoni ikine makoro jo siasa odonje to ringo kode nyalo kitoka machalare kwacho ni jatend piny ponono chano kelo ji kawuok e pinje maoko mondo mi oluto ombulu e yiero mabiro. Koro king'iyo border wa kuma wan go gi shida en border miluongo ni Northeastern. Northeastern mano kuma wan go gi Wajir, kanyo kuma wan go gi Garissa. Niwach king'iyo tong' moko, king'iyo tong' Kenya gi Uganda, kacha idhi yudo ka wan kacha gi jo Turkana, then wan gi jo Karamojong mar Uganda. Koro kanyo security manitie ga kanyo en ni jo Karamojong gi jo Turkana ma Kenya ka gore ga, but gigore niwach pi ng'eni mago jok ma kizungu wacho ni pastoralists. Koro gigore on that. But king'iyo kendo tong' mar Kenya gi South Sudan, kacha wan gi Turkana gi tribe moro miluongo ni Toposa manitie South Sudan. Kanyo gigore ne pi moro kanyo iluongo ni Ilemi Triangle. Shida kumon wagoga ginene kuma wang'iyoga kuma vetting timrega maber en Garissa gi Wajir. Kanyo gimomiyo vetting timre en because of Al-Shabaab. Ingeni tong' mar Kenya gi Uganda gi tong' mar Kenya gi South Sudan okwagoga vetting seriously because jogo first of all gin pastoralists. Koro the only interest magin go en ni giyud pi, dhog gi oyud pi, gichiem maber and wach no rumo. Lakini king'iyo the interest manitie the other part of the Northeastern kuma wan go gi Garissa gi Wajir en ni kae kumi yudo ka Al-Shabaab nitie ahinya. Kanye miyudo ka Al-Shabaab dongi inyalo paro ka Al-Shabaab onego jo mbalariany ma Garissa, nyocha kae mana area ma jo Al-Shabaab be ogoyo jo gin chief adek mana gikwalo mana odhing'iyo security mar the president. Koro iyudo ka the vetting mwatimoga enga majorly along the northeastern part because of the problem of the terrorism. Mwasega yudo ka jogo wuok koya Somalia to biro to donjo Kenya to donjo Wajir, Garissa, and then gichako kelo terrorism in that area. Yeah. Iga mokalo jatend piny Kenya nochiugi ni mana kalendo ni wachano golo weche mag vetting. Mano higni ariyo bang' kosedonjo e sirkal kendo en jatend piny. Kamachielo kwarango gino osebedo thuolo ariga mar 1960 gi wiye kanochak chenro gi duto. Iparo ni paro mar siasa madonjo e kinde ma gima kama iloso. Wawinjo kata gavana ma Trans Nzoia Natembeya kaloso. Kendo Natembeya koloso wawinja ne kaka noloso mondi kata ngikona Natembeya ngamose tiyo kaka commissioner mano mara obila e konde mopogore mapacho kae kata kaka telo mar loch nanga kagolo statements abila gitine nango ne jatend piny Kenya matiyo kendo mantiere apisa nwanya winjane. Wale watu ambao wamekamata machifu wetu sasa watapewa vitambulisho ya Kenya freely. Watapewa. Sasa wakitoka pale wakienda kuteka nyara watu wengine wakikamatwa watakuwa wamebeba ID nani ya Kenya. Watakuwa wanasema Wakenya wamekuwa watu kuteka nyara watu. These things ziko na serious security implications. Sio kitu ya kufanya kiholela namna hii. Itafika mahali hawa watu watakuja kwa wingi, hata MCA atachaguliwa, hata MP atachaguliwa, hata governor atachaguliwa, hata msukuchua president atachaguliwa na atakuwa mgeni, atakuwa Mkenya. Wengine wataingia kwa jeshi, wataingia kwa polisi. Itafika mahali escort commander wa president mwenyewe atakuwa mgeni, hatakuwa Mkenya. Saa hizi mataifa inaangalia mipaka. Ukienda Amerika, taifa kubwa linazuia watu kuingia kwenye taifa lake, wanazuia.
itakuwaje a small undeveloped primitive country inafungura mpaka namna hii ili watu wakuje bila wanataka? Tutakuwa na nchi wapi? Benedict Arwa. Wacho ni kata telo mano mar escort mar police motelo ne jatend piny nyabedo bochopo kinde ma gen nyaka joma ai pinje maoko mobiro mano yudo ID Kenya karka ng'ato ukinyolero ni ponono ni kata jatend piny kinde moro bochopo ni gin jogo ema bedo notelo ne piny Kenya ikinde ma ineno ka ng'ato kana tembea loso lemo mosemako kapok obedo gavana jomoko nyalo wacho no nene gi wang' mar siasa koso wang' mar arita de wache yo machal nade bang' winje kako wacho no piny Kenya kama wantiere pinje mamoko temo geng'o kuonde magiaye mana kaka iwacho no natembea ka wuoyo to nego beni wawinjo especially ka natembea wuoyo wach security mag Kenya ka onego beni wawinjo kabisa ne wach ento wuoyo from the experience point of view natembea osebet commissioner donge 90 northeastern kuma bandits nitiecha koro ong'eyo implications mag security maber kendo ong'eyo kaka joge timre koro kiwinjo gima wacho no Al-Shabaab their main aim en ni mondo gi attack the country gidwaro ni mondo gi go Kenya wa security koro mathuolo maneno ka Ruto miyo gi hand over that opportunity to them ni un koro opportunity donjuru niwach Al-Shabaab osegabet ka donjo through the border to gidonjo to gikelo ginene Westgate Mall gi attack ginene Dusit 2 Mall but sani aneno ka the president omiyo gi thuolo mana kaka ng'anene owacho natembea owacho osemiyo gi thuolo magidhi kao ID ni to ka gisekao ID the first thing gibiro bet ni gidwaro en ni mondo gidonje police the first thing gibiro bet ni gidwaro ni mondo gidonj e kambi to ka gisedonjo kacha koro ing'eni kambi kata king'iyo police gitiyo gi ginene luongo na over waluonge ga ni over no control everything magi moro matimre in all part of the country the police manitie kata Nairobi ong'eyo gima timre kata gimoro manitie wawach ni dala kata Kisumu koro Al-Shabaab dhi bet gi intelligence gidhi bet ni gintie ei ginene ei security system wa to mana kaka ng'aneno wacho natembea gibro dhi magidonj kacha kapok wang'e gima timre to gine makoro ero gine bodyguard mar president to mano means a lot of things because nwaneno ka President Kennedy mar the United States of America donge nwaneno ka the bodyguard never no shoot the bodyman of the president never no shoot koro we will be in a situation ma even the president himself is not safe what the near situation ma apart from the issue ma Al-Shabaab wacho ni gidhi kao kitambulisho to gidhi attack ji piny maoko ang'omo miyo wang'iyo security mar the other people in other parts of the country to ok wang'iyo ritawa niwach kitambulisho na yani gisedonje police koro ginyalo dhi Kisumu Nyasaye osekonyo wan Kisumu kuja police manego waga Al-Shabaab pok ochopo donge 2023 wan police manonego wa Al-Shabaab pok ochopo lakini wadhi a situation ma they will have an entry point makoro ka gidwa attack Migori gidonjo Migori kacha niwach gin kitambulisho gine police koro en gimoro malicha ahinya koro ng'anene ka wuoyo natembea ka wuoyo to nego bed ni kikwa wach ni let us not politicize everything ing'eni jo Kenya dwa wacho ni natembea wuoyo ni wachen any opposition kata en governor koro wuoyo from the political point of view lakini kako wuoyo gik manatembea wacho gin gik monego bed ni waginene watilie manani kendo the advisors mag president the advisors of the president onego bed ni nyise ni okay ginene kitambulisho tidhi miyoji idwaro ni jogogo ni kura because mano te gima nitie that announcement nitie gi political stand gidwaro ni mondo koro ji odonji owuog pinje maoko to biogo ne kura niwacho neno ka Nyanza oken go maber nene central cha Benose wite odongi only one part of the country koro kose dongo ong'iyo ni kanye kendo madwaro go block kara we wagol ji koya oko emo mi ineno ka kendo nagidhi nyaka court ma giwacho ni
ginene census ok nokwan maber niwach gidwaro ni mondo gi inflate the number of the people mondo koro ji wuoga oko kacha to biyo go kura nikech mano be nitie mana alwora mar northeastern kanyo mano be nitie alwora mar northeastern kanyo niwach koro gidhi to gigolo ji northeastern kucha to biro to gone gi kura sawa mano is political things but ang'o miyo you are taking your personal ambition above the security of your people koro ineno ka mano gima lich ahinya onego bed ni if there is something more serious monego bed ni jo Kenya stand na gi demonstrate wi 2020 longo nango finance bill this needs to be rejected by Kenyans because it is going to attack their own security ero kamano ngato penjore kar kae pogruok ni ing'e kama chal nade nitie Somali mantiere pachoka gin mana dhoudi mamoko kaka Joluo, Jo-Kalenjin, Jo-Kisii kama gipogore Jo-Kikuyu nitie machielo miluongo ni Jo-Somali mantiere Kenya ka to nitie jok ma iluongo ni Jo-Somali to giwuok e piny ma Somalia gibiro pachoka e kinde mitimo pogruok kata vetting abilani nitimo ga vetting ne jogo mane gin Somali dot ma Somali man Kenya kos Jo-Somalia madonjo piny Kenya ka gikalo e border mano ka gitiyo kata gi Garissa kata ka gidonjo gi malo Mandera kata gidonjo gi Wajir kama gintiere ka irango gi kama chal nikech border ma Wajir kirango kama intie ki access godo piny Kenya gi border point bene ma Garissa vetting duro kitimo ka itimo ne jok madonjo ga ka kositimo ne jok ma obedo iye kanyo jok monyuol kar kanyo nikech ne an mor ne jogo bang' lendo ma kama ne giwacho ni wamor ni koro wadhi through process machalo kama bedo nya bedo mor ne jok ma odak Somalia mosegombo biro Kenya mada biro timo timbe njore nitie ma biro bende mana timo ohala pek gi yot magini osebedo go kar kanyo magi minono ga giponono koro adwa chako mana kuma nwachake vetting titimo ne Jo-Somali te itimo na Jo-Somali ma Somali modak Kenya ma jo Kenya ng'e nitie Jo-Somali ma jo Wajir to wan gi Jo-Somali ma jo Garissa lakini wan gi Jo-Somali ma jo Somalia koro vetting tek mondo ing'e ni Jo-Somali ma jo Somalia en ng'a to Jo-Somali ma ja Wajir en ng'a niwach giwacho dhok achiel koro kitimo vetting to kwatim vetting ni ok wahero Jo-Somali kata ni washukugi watimo vetting mondo wang'e ni to in Ja-Somali ma Ja-Somalia moya Somalia koso in Ja-Somali modak Garissa in Ja-Somali ma Ja-Kenya modak Wajir ting'eni kokitimo vetting no to tek mondo ipog Ja-Somali ma Ja-Kenya gi Jo-Somali ma Ja-Somalia koro vetting ok inyal ng'eyo sani king'iyo Ja-Somali the community ma Jo-Somalia tek mondo ing'e ni to ginene ma Ja-Kenya kata ma Ja-Somalia koro mane gimomiyo itimo ga vetting no e kinde ma vetting ni dhi nyime nikech nitie oganda mantiere pinje mamoko kata bero weche mag tudruok gi onego bed ni rango gi nadi nikech ka wantiere gi pinje mag libamba piny Kenya poni okang' mokawa bilani nikech wawinjo mana ka oganda moko loso maybe nyalo konwa sani gi jawinjo bende mantiere kar kama nenowa kwa wacho ni picha ma piny Kenya libedo godo libedo marach wawinjo mana kuom josiasa tut mar wachni en mane kiwacho ni ban ni wanyalo yude kuom pinje mage kuom ranyisi jomagi magino osetimore negi monyalo bedo gi thuolo mar wacho ni piny makamae osebedo ka golo jonjore makamagi osemiyo piny oyudo kum to results mag kum gi gin mage manyalo miyo piny kaka Kenya ka dipono dhie kama josiasa wacho no chomono bang' yawo weche gi mag nono kata timo pedha ni jok mamanyo opande nyalo chopogie koro nitie piny Afrika kae nitie piny miluongo ni Libya nobedo sanctioned niwach terrorism king'iyo Middle East wan gi piny miluongo ni Iraq wan gi piny miluongo ni Afghanistan wan gi piny miluongo ni Syria mane ogolo president gi Assad the other day mago pinje mane obedo the United Nations nodhi mo oketo gi kaka gin pinje go maginene ma sponsor iluongo ni state sponsored terrorism koro ka ibedo sanctioned piny kobedo sanctioned Kenya kobedo sanctioned to mano manyiso ni trade ohala ma Kenya nyalo gogo gi pinje moko onge
mano mokwongo. Mar ariyo, kibedo ibedo sanctioned kaka the state sponsor of terrorism, iyudo ka nitie pesa moko mwayudo ga kowuok jo tourist mawuok e pinje maoko to biro Kenya, ni gibiro limo Kenya. Koro ing'eni nyingwa idhi keth kucha, idhi keth oko kucha. Ni Kenya en piny marach because Kenya en gi terrorists. Sani ing'eni wawacho, sani kwa wacho gimatimre DRC ni. DRC is just a province magore kacha miluongo ni Kivu, North and South Kivu, mane piny magore. Lakini owuok sani kaka wawacho en ni DRC is insecure. Okwadwa wacho ni it is part of the DRC. Koro kwa ginene, kwa yiene jo terrorist moya Somalia gi modonjo Kenya. To gichako kao ID wa, gichako kao passport wa, to gichako timogo terrorism e pinje moko maoko kaka Uganda, kata pinje ma are outside Africa, kata UK and all that. To yudgi ni gin gi ID wa. Koro gidhi wacho ni Kenya en piny manitie gi terrorists. Koro mano dhi njao nyingwa oko kacha. Wadhi bedo kagima is either we are a failed state, kata piny moro maonge gi ginene, maonge garita maber. Koro kata jo mabiro investors ok dhi bet ni dhi biro ka because out of fear ni ka wadonjo kacha to jonjore dhi gowa. Ing'eni investors wuok oko, johala moko mowuok e pinje moko, giwuok oko to gidonjo ka. To gima johala ng'iyo mokwongo, ja investor ng'iyo mokwongo, en ni am I secure? Ka kao pesa na maketo Kenya, to pesa ni be odhi nyak, ba dhi yudo profit, niwach johala te ng'iyo mana profit. To koro ka ja ohala dhi wuok ni dhi US, to gibiro Kenya, penjo no gipenjre to giyudo ni Kenya en piny manitie gi terrorist mang'eny. Ing'eni ok gidhi biro. Koro somehow wadhi bedo excluded. To sani kaka iyudo ka waonge pesa malich ma ji mang'eny over 3 million Kenyans monego bedo employed ni nigi tich, onge tich. Koro we are looking upon the investors moa e piny maoko mondo bi oket biashara gi ka. To ing'eni ka giketo biashara gi e Kenya ka, to koro ji bedo employed. To koro ka giwacho ni ok wadhi e Kenya niwach jo Kenya nitie gi shida gi terrorism, dhi bet mnade. Kamano, kobedo e moro matek, kamachielo, inyarange yo mane kiwacho ni onyabedo okang' kata step mano mara inclusivity, kata yuayo jogo mosebedo oko mawacho ni Kenya bor. Mondo michop Kenya, iwacho Kenya ni Nairobi, ponono. Kichopo Nairobi to mani chopo Kenya. Gino ka gima gintiere oko. Okang' ni ponono, odhi konyo jo Somali, oganda jo Somali man Kenya, eyo machal nade yudo chenro mag sirkal. Nikech mari gima iwacho no kel chenro no machiegni kodgi, moko gidwaro Huduma Center machiegni kodgi, ginyalo kao passports magi, ginyalo kao ID yo mayot, vetting cha bende ogol karka. Extent machal nade magini dhi kelo ber ne oganda mantie kanyo ma jo Kenya, madieri nyalo bedo ne magi to gin jonjore, kata kitimo negi vetting no, gimaka mabedo kaka. Ber mare nyabedo ne mani kinde gine oganda go. Mokwongo oko chuno nyaka vetting goal mondo Huduma Center ochop North Eastern. Huduma Center nyalo chopo North Eastern, nyalo chopo Garissa, nyalo chopo Wajir, kata ka vetting ni nitie. Ber manitie magi dhi yudo and they are not going to be vetted. That is it. Or they are not going to be vetted. Gimoro kidwaro ID to idhi penji gik mang'eny, swali mang'eny mondo ging'e ka adieri in ja Kenya. Mano dhi bet ni dhi onge. Lakini adier, apart from that, they are going to lose more than niwach kise yudo ID to because vetting ogol to jo Somalia jo Somalia Somali group majo Somalia boyudo thuolo no modonjo Kenya to gichako timo njore. Donge idhi wacho ni jo Somalia te gin jo terrorist. Koro ibro yudo ka jo Kenya because niwach koro the government, sirikal ok nodhi mokonyowa mo vet ni mae ja Somalia ma ja Kenya ober, mae ja Somalia ma jo Somali orach.
Koro jogi ochako timo njore ka. Dibet ne ja Kenya dibet tich matek ne ja Kenya mondo pogi ni maja Somalia maber kata majo Somalia marach. Koro idhi yudo ka jo Kenya kaka wan gini wabro chako discriminate gi because you do not know ni maja Al-Shabaab kata ma en ja Kenya maber. E kinde motelo ne scrapping wano ko wol ma chik mosebedo kuom thuolo ma higni 60 gi wiye wano ka koro okodhi bedo. E kinde mane ntiere oganda mamoko ponono ne giyudo citizenship gi kata proof documentation ne pek gi yot mare ne gin mage to kinde gi bende kirange depo ni jok moko de tiko route machalo kamano mar donjo pacho ka kopogore gi oganda jo Somali ginoya donja gi corridor mose yawgi kata kopogore gi committee vetting malichni ahinya wayud ka jomoko turore gi corridor go kendo gidu thuolo mar donjo pacho kae selero no chiedha ne maginyalo kelo weche wa kakwa dak ma oganda kod uchumi kalure kod sanctions ma pono nyalo biro kalure ni medruok weche mag njore kinde malose ni kaponi monj ma kama gitimore to gitimre mana tok gigo bedo karka bipani tudruok kata kaka jopiny ma oko neno piny Kenya sani kama lose ni deponi okelo to jatend piny Kenya dhi Northeastern chief monego bed ni kata ka pango chenro magarita kwe osemako dhi to gima gilose en mana neno ni omedi yao tong' e kindgi kendo otim vetting cha ogolo oko ngata nyalo thuolo mar donjo kar kae okang' ni keto piny Kenya picha mane kirange gi pinje mantiere East Africa ka mantiere Africa mangima gi jogo manoko. Koro gini dhi kelo a situation ma pogo Kenya gi Somalia tek. Adwa mi a good example and one last month emane ulando kai nitie jo Ethiopia the Oromo mowuok Ethiopia mane dhi to donje border to donjo donjo Kenya na gibiro manyo tich. Koro jo Oromo go kane osedhi osedhi manyo tich Kenya to iyudo ka koro komigi ID wawach ni wach vetting ni owuok niwach Oromo betek mondo ipog kata gi jo Somalia moko because they share the same kata hairstyle chal. Koro ka giseya Kenya niwach ing'eni jo Somalia neno Kenya ka pinyno modongre. Koro jo Somalia mang'eny iyudo ka wuok Somalia to biro manyo tich Kenya. Kata giwuok Somalia to gibiro yao biashara Kenya. Ing'eni ka gibiro yao biashara Kenya, mano it is good to the consumer. Niwach wadhi yudo gigi wadhi yudo lewni kata gik moko magiuso go bei mani piny. Lakini odhi miyo jo biashara magoyo biashara e Kenya ka iyudo ka gimiyo a lot of competition mangato ka nonego bed ni make a profit moro maber to profit no onge. King'iyo mane jo Somali mane Isili nanitie demonstration mane ng'ato nanitie miyo gi nyathine manonegi kane joka ne demonstrate na kane gi ng'anyo en flag mane bandera mane giketo malo na en bandera mar Somalia. Bandera mane giketo malo na en Somalia. Koro mano is itself a warning ni ka koro sani ema pod vetting ni timre to ja Somalia ya Somali to biro makau bandera ne maket malo raise their flag in the Kenyan soil. Koro kigolo vetting ni makoro ikia ni jo Somalia mage maninene ni jo Somali mage jo mage madonjo kae di bet nade. Koro idhi bet a situation ma e piny kucha oko kucha wakia jibro bet ne kia ni ja Kenya mane ja Somalia mane ma jo Somali makelo shida kata ja Somali mane ma ja Kenya maber. To king'iyo gigi te kata king'iyo kata terrorism temo osega bet ne timre Kenya kae most of them iyudo ka okay nitie jo Kenya moko matin matimo mosedhi mobedo recruited but nitie jok makelo terrorism gin jo moko moya oko ema iyudo ka biro kae. Koro gidhi beta mar jok ma gidhi timra tima makae monyuandra nywanda makoro jikia ni it is a Kenyan kata it is a Somali
matimo weche maricho. Erokamano. Mondo mi vetting ni ne chaki ne ntiere lwenyno mano mar shifter kachel koda ka koko kata nok mar arita e kinde machon. Depo ni arita no emok ne ka gimorochore momiyo jatend piny golo vetting mosebedo ni koso cases ma ji osebedo ka ywakne ni otuonwa ID nikech vetting ipenjo moko ma nyabedo mag akweda. Depo ni cases kata mag security gi ema odok piny mag insecurity go nikech sani kama lose ni oganda jo Kenya moko penjre ni gidhi bedo e kinde mane mano ma wantiere sani ma ntiere monj ma itimo ka gi kacha ntie threats ma ichiwo ntie chife molal to juma ma chife go lale ma chake lando kanyo gini ogol karka. Depo ni arita ema omedo ridore koso lwenje ma poko ne gwenge gi manya miyo koro paro ma kama e biro to benen paro ma ochiny e kinde gi mawanti. Koro iwacho gimoro maber kanyo madwaro ni mondo aeleza shifter dhao mane nitie shifter I think it was in 1960s. Koro dhao no na ni jo Somalia ma jo Somali they wanted to claim northeastern part. Mano was their territory. Koro dhao no notimre ni ne jo Somali ma jo Somalia ne dwaro ni mondo northeastern Wajir, Garissa obed part of Somalia. Mane diere mane Somalia riwre gi piny moro sani miluongo ni Somaliland. They wanted a Somali country. Somalia iwacho ni a greater Somali country. Koro kane vetting ni bedo introduced, no bedo introduced mondo wange kik wami ja Somalia moro ma wacho ni this is their territory. Ni wach kwa semiye to onyalo chako gowa from within. Iwinjo. Koro kwa se yene ja Somalia moro moya Somali mondo donjo Kenya to giwacho ni northeastern sea Kenya. Koro ginyalo donjo kama gichako gowa from within. Koro that is the reason why the vetting was introduced to ensure ni wang'eyo jo Somalia ma genuine madwaro mondo bede Kenya. Then wan gi jo Somali moko ma jo Somalia maru wacho ni gin jo Somalia lakini Wajir gi Garissa are their territory. Mano en dhao mane wadhi mano rumo. Of course we won that battle. But koro sani kata ka shifter no rumo king'iyo 2000 kae soldiers wa no chako disappear along that border. Iyudo ka jolwenj wa mane wakidhi mwaketo mane wa parade within the border mar Kenya gi Somalia no chako disappear. Then I think it was the year 2012 mane wa invade Somalia under the banner mane lungo nango ondoa operation Linda Inchi. Nwadonjo kanyo gi operation Linda Inchi mondo wa attack Somalia from there, not attacking Somalia but attacking the Al-Shabaab from within. Koro nwadonjo kanyo because they were killing our own soldiers. At that time insecurity neso chako bet malo because they were attacking these soldiers. Magi jok misego rigo at one point nusego rugo magi yie ni okay Wajir gi Garissa wawenu. But koro gichako goyo your soldiers, gichako disappear. They started to make your soldiers to disappear. Mano nyisiango there is insecurity. Wadonjo Somalia. Then later on operation Linda Inchi wadonjo Gwanda Amisom sani luonge ni Atlas because the mandate manomi wakuja no serum. But kan wadonjo Somalia jo Somali the Al-Shabaab ochako attackwa. They kanye makoro nwabet gi ginene kanye mwabet gi Westgate Mall attack kanye mwabet gi Dusit 2 attack kanye kumane matatu obedo blown up ginene Homeland along Thika Road. Koro insecurity onodhi malo. Koro sani kaduoko penjo miwacho ni to sani koro arita wa oseridre koso ogonyre. Sani arita wa ok wanyal wacho no ridre. Ni wach kata seche mwuoyo koni was it on 7th mane the police ogolo alert ni the terrorists are attacking they are targeting our malls. They are going to attack our malls. Koro manyo kumo kinyalo wacho ni arita oginene ni koro ni arita koro wango maber koro wagol vetting ni. Vetting no is necessary not only because ne shifter no serumo but it is necessary mondo ginene watieg arita wa mayeka. Kendo kanyalre kar mondo iginene okay ko kidwar ni nene
giwacho ni okay, we don't want to they don't want the vetting anymore. To kara gima koro nego bed gitim gima ne President Uhuru Kenyatta na dwa timo mar building a border building a wall between Kenya and Somalia, because kaje ingeni is a porous border, ngato nyalo wuok koni to wuok Kenya to donjo kocha to wuok kocha to donjo koni. Bas koro kiwacho ni okay, vetting no kidwa to kara build that wall, mondo that fence wangen ni koni to Somalia, there cannot be that movement ma wuok Kenya to the Somalia to wuok Somalia to donjo Kenya onge. Koro wangen ni joma nitie Kenya, let us now treat them as Kenyans. Koro kata kana inja Somalia, mano sa Somalia to border no yudi e Kenya. Karawe, let us treat you as a Kenyan. Lakini gimoro ka the border is still porous. Police ewa podinego kucha. Ginene. Our chief, madhi arita mar the president, bedo abducted. Then in that situation, ikao vetting nigolo. Sani unego beni vetting no kor ki ride zaidi kar mondo igole, unego beni ride zaidi because kingiyo kata chief ki dhie office chief iyudo kondik chief ni the president, the office of the president. Koro if you abduct a chief, actually you have abducted an authority of the president. You have abducted ngamatio in the office of the president. Koro wan jok moko maonge kata but president gi wan koro wadhi bet na okitika to office mubunge kata mubunge na onge koro wadhi bet na rita wadhi bet na koro warida rita to gimoro mar ni the president kao security wa to tugogo kanyathi mano gimoko nego beni waginene wagri kamano to okang ma jatend piny Kenya okaoni en moro ma ponono nyalo bedo challenged e do ma pacho ka koso gima wacho no mano e kama ochung ka oranka jok marango tudruok mag piny Kenya kod pinje mamoko sani goro kwarango tudruok mar piny Kenya kod piny Somalia kada kopogore gi kweth ni mano mar Al-Shabaab. Ginene gini inyalo ng'iye doho lakini doho to nyalo ng'iye in terms of discrimination. The opponents nyalo dhi to nyiso doho ni ang'omo miyo jo Kenya moko ok bed vetted to wan wabedo vetted. Ang'omo miyo vet Jaturkana ok vet Jaluo to Joluo pakana gi jo ginene gi jo Tanzania. Ang'omo miyo ok vet Joluya to Joluya jo Busia to Busia opakana gi ja Uganda. Ang'omo miyo mana wan koro doho to nyalo ngiyo gino legally. Vetting ni is discrimination, ni gima itimo on this part or itimo on the other part. Makoro kidhi doho kaja tingeni it is pata potea luure gi kaka the doho di interpret gi kaka doho di bedo convinced. Kamano Benedict adana yudo wach mari mogik ka watiyo ko chenro gi duto ma pod di bedo e twak malach ahinya e juma ma wantie ni ndalo manok banka jatend piny Kenya osegolo wach na oko bed mari mogik. Wach mara mogik en ni tend sirikal mar Kenya Kwanza owe tugo gi arita mar jo Kenya. Wach ni awuoyo go ka kendo lit na kabisa ni wach anyalo paro ni higa mar 2023 kane jowa onegi Kisumu manigolo gi ot tinego gi, the president nochung mowacho ni police otimo tim maber, manyiso ni at that particular time ok nong'i security mar ja Kenya, en nong'iyo ni the police notimo tich maber mondo sustain in power. King'iyo sani be iyudo ka aritawa osedhi morocho ogolo vetting ni wach odwaro ni mondo bed president. A time comes when your personal ambitions nyaki ket piny mondo ing'i the security interest of your country. One international relations wawacho ni the interest mwang'iyo, the country has several interests. Number one gi interest mar arita wawacho ni security interest, mar ariyo wan gi economic interest, mar adek wan gi political interest. To political interest gi wagolo oko, security interest gi wagolo oko, and economic interest wagolo oko. Koro nyaka the president or the married our security interest.
Agonero kamananya Benedict Arwa kunduthulo matwa kodwa odiochieng' ni makawuono. Nyakoro mojang mano Benedict Arwa jalonyo weche mag tudruok pinje maoko mabende en japuonje weche mag international relations kod mago mag diplomasia. Achiel kuom mbalariany ma pacho kae oyudo thuolo mar twak kode achiel kachiel kuom kono maling'ling kotenore kod jogo apedha ne jogo mamanyo opande. Ageno ni somo gimoko ariyo kata adek e kanyo Ahmed bedo kod odiochieng' makare. Chenro mamoko mag Ramogi TV mabiro kelo ni chenro mar piny kod mbako romo kawuono. Nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyo kwar mokeo nyaka sango orit masane warado odiochieng' makiny e chenro mar piny kod mbako romo kan ka kod jowetega Sharon Ong'ao kod Joyce Oduor orit masane. Open or deposit into a KCB Gold Savings account and start the